Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Nyakoro maga jwangi ye mondo wa mosi niyo ya ore okinyi ne rima kawuono en okinyi ro Brenda matarika apar kod auchiel en dwe mar adek igana ariyo kod 26 irunade achiew makare ero kamana inya benda geno kanyo ni chiew makare paro maber weekend no bedo mabet lach kata kamano nyasaye onyalo no wachopo ka endi okinyi maket kod manya koro maga jwangi kamoro moro mantie mabende kore yude Color TV okinyi ne rima ket kod maparni warwakini machiegni warwaki gi lwedo ariyo ni yuari mondo mi wachak wuodhni kodi e wuoth mar juma ni eri wuoth mar odiochieng' ma kawuono mabende en kanyo dakika osekalo 5 bang' saa 12 kiny ni eri maket kod mende iluonga ni Justus Adoyo an kaka nyakla koda kachiel koda kan Brenda agenyo wachako koda weche manyien nyakoro mga jong mabende timre pacho ka endi gwenge wa kanyakla koda pinje maoko kama lipot kolo yango ni jatend piny owacho pacho ka endi migosi William Samoei Ruto ikoni tukuro ne oyuore nyasi go ekoma piem nyamburko e pacho ka endi kata safari rally piem go ekoma bende ne dhi nyime go ekoma Naivasha ekini piem maket kod mago jatend piny owacho koro oyango ni iga makiny ok gibitiyo kod omenda gi giwegi kata omenda jopiny e bago kendo chano chenro maket kod mago Ruto koro wacho ni gibiro temo maginyalo mabiro neno ni joket kikeni kata joket moro mopogore opogore obiro sero chenro maket kod mano koromo iga no ero makiny en chenro no ero mabende no yuore kod oganda jo Kenya buora kanyakla kod oganda go eko mabende wuok e pinje go eko malibamba kata pinje go eko maoko. We would also like to invite... This year's rally marked an important new chapter. The ceremonial starts and the Kasarani Super Special in Nairobi were replaced by a focused Naivasha-only itinerary. The shakedown moved to Thursday morning at the new Nawisa test. And by that same afternoon, the competition action got underway. From the very first kilometer, there was no gentle introduction, but the immediate testing reality of safari, drivers and machines. And finally, I want to say to the great people of the Republic of Kenya that this is the last safari rally where we will be expending public money to promote it. From next year, this event will be fully funded, fully supported by the private sector. And I want to congratulate the private sector for stepping up as patriots and citizens and partners with the government of Kenya to assume the responsibility of hosting this event, managing this event, and promoting this event and financing this event. To the private sector, that is true patriotism, so that the resources we have as government, we can use it to promote sports in our schools and in other spheres. Jotelago manie kweth makwedo piny owacho koro to wuok oko kendo dwaro mondo mi jatend piny Kenya Laktar William Ruto olerne oganda mapacho ka eri matut kotenore koda ka paro mar keto mwandu kachiel koda ka kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi ka otelnegi koda ka jatend rono buch seto mar DCP mabende ne en jalup kere pacho ka eri migosi Rigathi Gachagua koro to gidwaro mondo mi ker Ruto wuog oko kendo lerne oganda mapacho ka eri e seche nogo bende migosi Rigathi Gachagua wacho ne oganda mawuok e gwenge mag Luo mondo mi obed motang' kendo kik wuondgi ni gintiere e riwruogno mong'ere kaka broad based e seche go ma mwandu mag piny owacho to iyako ka oyango ni ker mapacho ka eri koro to chano mana mar yako mwandu mag oganda mapacho ka bende jatlono otudo Laktar William Ruto koro ka midhiero mabende koro to mako mane en jatend migao e pacho ka eri mano migosi Rafael Tuju kama bende koro to idwa mae moko kuom mwandu mage pale huyu Rafael Tuju hii hoteli amenunua through proxies pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari. Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise? Sinika Soko peke yake. Na mimi nimeona Wajaluo pale wanalia. Nyinyi Wajaluo simuulize sisi. Munalia hapo sijui broad base, sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi mtauliza sisi wa Kikuyu. Sasa
Hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja. Polisi wamejaa pale, wamefukuza Tuju. Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi. Sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni 2 manufacturing steel. Amenunua Baburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles. Ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles. Ndio anasukumia sisi affordable housing kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyi biashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital. Ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa. Wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote. Wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikiwa hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake. Na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake. Ile insurance scheme ya civil servants ni yake. Ako kwa insurance. Ametoka hapo ameingia mambo ya masomo. Anajenga university in Eldoret. So anataka kuua Moi University, ndio university yake ipate watoto. Nyakoro mogik pod wantie weche gweko market kod mano jatend duond bura no ero mar siasa mano mar Roots Party mano migosi George Wajakoya bende koro riethoche kasio malich mokalo. Jatend piny owacho migosi William Ruto jalo bende owacho ni osebedo kadhi nyime kod tia rietha kod omenda jo Kenya pacho kaendi. Wajakoya koro ne wacho weche market kod magi kini bende ne ochopo par manen jagoro mar duond buch siasa no ero mano mar Jubilee mano migosi Rafael Tuju kanyo ma bende gisani wacho ni piny owacho go touch kendo riembe kar jot mare kata kuonde go kuma bende time ohala. Wajakoya koro wacho ni ok ber mondo mi piny Kenya odogie kinde go kuma bende ni ta oganda jo Kenya kod mudho ko wacho ni kinde maket kod mago gin mago bende sani koro kal kod sa. Okwayo migosi William Ruto ni ko yie to go loko askeche bende sani koro sedhir mondo mi orit kar jot kata kar timo ohala no ero mar migosi Tuju ko wacho ni kantie weche go kuma gowi to ntie okang kata yore go kuma puch minyalo biro luwo mar biro neno ni weche maket kod mago tieki moloyo sando migosi Rafael Tuju. If Mobutu failed, Moi failed, Ruto will also fail. Am I right? Yes. I'm running against him in 2027. My silence should not be taken for granted, because this kind of inhumanity will not exist after 2027. Right now there's this cajoling and cohaling, paying off people. Nachukua ile mitumba tulikuwa nayo wakati wa ukoloni, the conservative mindset. Ndio sasa ati wanataka kublend the future for the younger generations like you guys. Vijana ambao mko na miaka yenu mtaenda wapi? Unakuta mtu amekuwa permanent secretary, mtu amekuwa waziri, mtu amekuwa rais. Sasa unataka kuconvert that into a perennial permanent preferential. Angalia sasa wengine ati watoto wao wanaenda kusimama Westlands. It's up to you guys. Nyinyi ndio mnatuumiza. You for the state mnapewa pesa kidogo alafu mnapiga mastori. But to those who are doing well, do it. This man's property is gone. The man has been reduced. Even if you're hata kama alikuwa ametumwa na shetani. Is this the way he can be treated with the police being near him 24/7? The police? Really? This is inhuman, degrading
treatment. But we blame the police. We don't blame the police. We blame those who are in power. Murkomen, wake up. I'm calling on you. Whatever you do today will be done unto you tomorrow. Na usifikiria kwamba ukiwa na askari uko protected, unalindwa na hata wananchi watakulinda. Mane en jatend migao mar arita maiye pacho kaeri kendo jal mabende koro to biro fwadho bendera ilaro komno mar ker ne duond buch siasa mar Jubilee mane kinde yiero maduong' mabiro higa mar 2027 Laktar Fredo Kengo Matiang'i owuok kotung'uso koda ka jatend piny Kenya Laktar William Ruto mabende koro to wacho ni oketo tenge omenda makore lach mano ne par joot mar ker omenda mabende koro to wacho ni nyalo ti godo eneno ni ober uchumi ma pacho kaeri. Laktar Fredo Kengo Matiang'i mabende ne loso kamane kaunti ma Murang'a koro to yango ni Laktar William Ruto chano mar tiyo koda ka omenda mar yako omenda makamano kendo biro tiyo kode e kinde yiero maduong' mabiro higa mar 2027 kabende koro to wacho ni mena achiel kuom yorego eko mabende mibadhi koro to kwako godo piny owacho mar Kenya Kwanza. We are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi. How can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanya huko. Kuna watoto wanasaliwa huko. Hakuna kidney transplant inafanya State House. Why do you need 17 billion? Na tena wananchi mjue hivi. Na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuonga watu. Jang'ad buche pacho kaendi migosi Isaac Lenaola sandi koro godhoge piny ka kwayo jogo eko mabende puonjo wechego eko mag chike pacho kaendi ni ka giyie to giti koda nyandho mag lony manyasani puonjo jendego eko mabende kao somo nero mar chike pacho kaendi e kinde mabende ne oloso e sikul kata mbalariany ero mano mar cooperative mabende yudore Juja, Kiambu County. Lenaola koro wacho ni Gen Zs kata jendego eko matindo mabende ichiwo negi puonjo kata somo maket kod mago mar bedo okil kamaloka. Gin mago mantie kod lony mararieya wechego eko mag mbui kata lony mar mbui kata teknoloji masani kabende owacho ni ber ka jopuonjgo eko kata japuonjgo eko mag mbalariany owinjore oketie tim puonjno ero maro mar somo mar chik anyato kit lony manyasani mondo miyo jendego eko nyalo yudo yot e timo somo maket kod mano. Example regarding this court especially, to think outside the box, to think widely as they go along. And remember, we're also dealing with a very interesting generation. If anybody has read about generations and generational change, each generation is so uniquely different from the other that we can't use the same tools to train each generation. The tools that were used. So the question is, how do we adapt to the dynamic and the demands of Gen Z? Not in political purposes in this conversation, but in legal education. How do we accept that they were raised, brought up, trained in a system that is different from ours? And so, in the digital age which we are in, everything must work around their needs. What do they want? How do we adopt them to the necessities of our profession? The vision of ZTech University is to be a node of academic excellence for a changing world, and our law school will be a center of excellence for legal education and research for the ever-evolving legal landscape. That is our promise to our students, both current and prospective. We try to mentor, to coach, to look at ourselves and always ask ourselves, are we doing what is expected of us? So with your help, all of us seated in the room, we must nurture leaders who understand the law, who respect justice, and are committed to upholding the values that strengthen our communities. That is why we considered it both timely and necessary to establish the ZTech University Law School.
Jotelo kowuok e gwenge ko mag dhowadh nam chumbi koro to wuok oko tung' muswok kendo dwaro mondo midwol mochung'ne dhowedhe e pacho kaeri mano Kenya Port Authority olernegi matut yo mane ma gisebedo ka gitiyo godo e ndiko oganda tije ka otelnegi koda ka gavana ma Mombasa County mano Migosi Abdul Swamad Nasir koro to gilero ni oganda maingo gana 500 yande ne owuok oko kendo nondiko barupe ka otenore koda ka tije mabende nolandi koda ka duolno kata kamano nyaka sani onge ler moro amora ma giseyudo ka bende maling'ling koro to yango ni nitiere oganda mamoko mapoko yangore mabende osechako tije makamago. Mimi naomba viongozi wetu, jana tulikuwa na mheshimiwa rais pale ndani ya State House. Mimi naomba viongozi wetu, gavana, namuomba mheshimiwa mbunge wa Changamwe mheshimiwa Omar Mwinyi, na sisi viongozi wengine ma MCAs ambao tushirikiane pamoja. Hao wazazi wetu, watoto wetu, mama zetu walifanya ile interview pale KPA. Wengi walifanyishwa interview hapa. Na kilichobakia nao ni zile messages za kusema kuwa wamefanya interview zimekuwa successful. Lakini la kushangaza na kustaajabisha ni kwamba hivi sasa twasikia watu wameanza kwenda kufanya medical pale. Tunaomba tushirikiane sisi kama viongozi, tuhakikishe na tujue ni vijana gani ambao wamechukuliwa pale. Hatupingi kuwa watu wachukuliwe Kenya nzima, lakini tunataka pia sisi vijana wetu wa hapa Mombasa wapewe kipaumbele. Mheshimiwa Gutu huku wako pale, lakini nimesema muitishe kikao cha MCA wenu wote muzungumze swala hilo, kwa sababu kuna Kenya Maritime walitangaza na Kenya Port Authority. Muone ya kwamba sauti yenu kama wawakilishi wa Mombasa inasikika. Sauti kwa sababu gani? As an elected leader, sauti yako wewe ndio wananchi wanaotaka kusikia ikiwatetea. Sasa mimi Mombasa hii kama mimi sijaongea, hakuna mwingine anaongea. Nikiongea mimi hakuna mtu anasherekea. Kwa hivyo muotoe statement kama Mombasa County, muzungumze, mujulikane muko na wananchi wasikie kama nyinyi muko pia vile vile. Na ni kweli juzi tuliona nafasi za kazi zimetangazwa za bandari, na tunataka kujua zile nafasi za kazi zilipotangazwa watoto wangapi wa Changamwe wamechukuliwa katika nafasi hizo. Tunataka kujua watoto wangapi kutoka Nyali wamechukuliwa, wangapi kutoka Kisauni, wangapi kutoka Likoni, Mvita, Jomvu na maeneo yote ya Mombasa. Na ukiona viongozi wanaongea, hawaongei ni sauti zao. Viongozi wanaongea kwa niaba ya wale ambao kwamba ni wanyonge walioko chini yao. Nyakoro mugi kumachelo bende report koro yango ni Senator Noiroma Makweni Dan Manzo sente koro woko kendo kwayo jende pacho kaendi ne kai goro mo igana rio kod pre kod abiro gibigi wugoko gichul kur yor gombulu mar thichoko jatend piny owacho masani Migosi William Samoei Ruto. Manzo ne oparo ne ojende gwe ko malit kendo madum maliche mokalo mane ojende okale gana rio kod pre kod ang'wen kane agencies ne ng'anye pacho kaendi. Ko Manzo koro wacho ni onge gima lich mabende piny owacho ni mar Kenya Kwanza osetimo ka okang' mabiro neno ne ojende gwe ko rit ngimagi kendo dwaro mabende ne giredho nyim jatend piny owacho gin mano mabende ne ochop kare. Bende ne ojiwo piny owacho ni koyie to nyal timo manyalo mabiro neno ni ochuogo thuolo mag tije pacho kaendi ne ojende maket kod mago mar biro neno ni weche gwe ko mag nok mar tije mabende kelo weche gwe ko mag njore pacho kaendi ogone gi tinda. Ruto amekuwa akipiga sisi risasi hata ya mguu. Sasa na yeye apigwa risasi ya kura nyingi sana. Kura tutakuwa tukihesabia hapa. Tujue hapa Ruto amepata 0, Kalonzo amepata 100%. Ndio tukifika Nairobi tupate kanzuni kuna ingine ya Ruto watuambie ametoka wapi. Si wanasema wataiba kura? Sisi tuko nao. Seche gi mabende koro to koth mapek burore pacho kaeri oganda jopiny okwa mondo mione ni obedo mang'won
kendo ojolo jogo mabende koro to yudore e midhiero mar oula madhi nyime pacho kaeri. Magi gin wechego mabende nowachi kodaka Mikai Regina Atieno Kizito mabende nachiel kuom jogo mabende koro to dwaro kendo lap dhogi ndong ne kom mar jaod bura ma Kisumu County. Mikai Regina Atieno ogolo kwayo makre oganda ma pacho kaeri mondo mi koro to nyis era e kindegi eki ma midhiero mar koth koro to chando oganda e pacho ka. Ne oloso kamano e romo mabende no bage kanisa no mungere kaka Ong'iyo Parish mayudore Maseno. Kindly let us receive them with an open heart. To kamatek to ibro gona simu ande abro timranade abro donde. Wantiere gi nyithindo moko nyalo, wantiere gi widows in our community. We have people who cannot even put food on the table. If you happen to have a neighbor with a problem and you know very well that they have a problem, please show a hand. Women, we are known to be people with compassion. One do manigi compassion. I want to talk to every woman here that I celebrate you in your own way. Everything that you have done to your community, I celebrate you. The food that you helped a woman to put on the table for her children, I celebrate you. The number of times that you have stood with your family, I celebrate you today. May God bless every woman in this church today. And come and at my leadership level, I run as a foundation called the Regina Kizito Foundation. Teyekanyo asetemo at my level and capacity. Mondambe abet dako motive renani. Imakwayo kanisa ni mondulemna. Sama uko chongu piny akwa ikate dierodi. Luong mana nyingre dina tinyis Nyasaye gimore wiya. Kokalo kuom mano kadwa wuoyo mang'eny. An an MCA County Assembly mar Kisumu, unnominated, I represent the youth. Toko chopo 2027 minena, akwayo. I'm humbly requesting for your support for the woman representative position in Kisumu County. Nyakor mojong kumachielo bende report koro yango kendo wago ng'wech nyaka county ni Roma Busia. Report koro yango ni jotelo e county Roma Busia sainto koro seyango ikrok margi mar biro rwako jatend piny owacho migosi William Ruto gwenge koma kono. Kana otelnegi koda governor mar gwenge koma kono migosi Paul Nyongesa Otuoma giyango ni giseketo ikrok makare mabiro neno ni girwako jatend piny owacho. Chwalo chenro goeko mag dongruoge mopogore opogore county gino ero kaga wacho ni giseneno ber goeko ma jatend piny owacho migosi William Ruto osebedo ka chwalo kuonde kata gwenge mopogore opogore kama oting'o kaluwe pacho ka endi mangima. Ka bende giwacho ni gini bende gidwa ni miyo ndusnegi e bath makate noro mar dongruok ma pacho ka endi ma bende jatend piny owacho migosi William Ruto osebedo ka chwalo ne oganda. Tunataka kushukuru kwamba tena rais wa nchi William Samoei Ruto ameamua kutembelea Busia kuanzia Jumatatu. Tutaanzia kule Budalangi ambapo atakuwa nazindua ile barabara ya Mundere Mumba Kasio Port Road ambayo itakuwa inawekwa tarmac. Alafu pia atazindua ile soko ya Budalangi ESP market. So mimi nataka tu kusema kama Busia tunajivunia katika hii broad based government kwamba miradi yetu ile ilikuwa imekwama. Najua tuna vitu mingi. Unajua kama hujawahi kuwa kwa serikali unafikiria tu ni normal way kukosa miradi. So I want just to say sisi tunashukuru katika hii mambo yetu ya broad based, at least tunaona mabarabara yetu, infrastructure yetu, tuko na zaidi ya masoko 14 ambayo inajengwa. Ile Abumale imekwisha lakini itakuja kufunguliwa baadaye. Viongozi wetu tafadhali, mambo ya siasa tusiingize siasa sana, mambo ya ubinafsi sana, ili mradi unapozinduliwa unaangazia maslahi yako badala unufaishe wengi. Hiyo hesabu hatutaki rais akuja afanye hivi anapoenda, badala sisi tushangilie miongoni mwetu tunabaki tena tunadalama. Hatutaki hivyo. Kwa hivyo rais, nakuomba kwa heshima, this is a very delicate moment, kuja uanzishe hizi miradi ili kufikia mwaka ujao mwezi wa 6. Hii miradi iwe imeisha, na ikishaisha hii miradi itakufanyia marketing hata kushinda hii mikakati ingine ya kisiasa yenye iko. Hii ndio mambo yote rais, kuja uchukue uangazie hizi vitu tutakusaidia.
Gavana e kaunti ma Kakamega Migosi Fernandez Barasa ogolo kwayo makende ne od bura mar Senate mondo mi oneni oluwore koda ka chike go mowinjore e seche mabende kod to gidayo dho governors e pacho kaeri. Mae biro kaluwore koda ka ywaruok mapek ma oseneno e kind governors ma pacho ka kaachiel koda ka od burano mar Senate. Kama od burano mar Senate osebedo ka ywak ni governors ok dwar mondo mi ochop e nyimgi mondo mi oda dhogi ka otenore koda kaka gisebedo ka gitiyo koda ka omenda mag jopiny. Kama chielo to governors ywak ni od burano mar Senate itiere kaka osebedo ka kwayo gi omenda kendo osebedo ka oklure koda ka chike go ma owinjore e seche go mabende koro to gichope nyimgi mondo mi oda dhogi. With all your senators, with due respect, you must protect devolution by making sure you allocate money for road maintenance levy. Na hiyo pesa, it is from the fuel ambayo sisi tunanunua kila siku. So the sheria ambayo inatengenezwa bungeni, mimi nataka kuambia wabunge wetu, when you are making laws in parliament, make laws for posterity. Kwa sababu wewe leo ni mbunge, kesho you want to be a governor. Yakulomo ajuang kumachelo bende nija od burano Roma Gatundu South manomigosi Gigi Kagombe saento kolo koko kendo singo kata wacho ni don buisesa ginoero mar UDA mano mungirore maliche mokalo. Kagombe koro wacho ni ogin kod luoro moramora ni gibroka okom mar telo e pacho kaendi kochopo iganoero Mokinyi kabendo kwayo mana johera margi ni ka giyeto giwuok giriw don buranero mar UDA lwedo kendo gindikre kaka jolimo bolo. Tumefurahia kazi ya mkubwa wetu, tunasema kazi iendelee na tunaendelea kumchagua. Hata next time ni yeye. Hatuna mtu mwingine tunachagua. Hii serikali tunaona tuichague, tulikuja hapa asubuhi manake tumechaguana na tunataka kuendelea kuchaguana na ile kitu tunafanya tuchaguane ni ile kitu tunapata. Mapato ndio iko zaidi sana. Manake pesa unaweza pewa pesa na ukule ikwishe. Lakini vitoro kama ya barabara, ya avocado, soko ya avocado, soko ya majani, hiyo kitu ndio inaweza kudumu. Lakini hivi vitu vingine ya siku moja sio hatutaki, ndio sababu tumekuja siku ya leo. Na kwa hivyo tunashukuru na tunasema ni asanti. Watu ambao walikuwa wamechaguliwa wamerudishwa wote na hati zimepeanwa, vyeti vya umiliki wa viti vimepeanwa, na wale ambao walikuwa wameshinda hapo awali ndio wale tu ambao wameweza tena kushinda viti hivyo. Kulikuwa na wasiwasi kidogo kwamba kuna watu wengine wameletwa na sijui mtu mgani akakuja sijui kusema maneno sijui anataka kiti wapi, na wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi mwingine mwezi wa Januari, miezi miwili iliyopita, alikuwa wa chama kingine kinaitwa sijui CCK, sijui chama gani. Sasa amekaa huko kidogo, amezunguka, amekuja, ametafuta chama, amekuja hapa. Sasa anasema tushindane. Na mimi nikamwambia asikubali kushindwa sio ushindani. Jinsi pekee ya kutambua ushawishi wa chama ama ushawishi wa kisiasa mahali popote ni kura tu. Hakuna jinsi mbili, ama nyinyi mnajua jinsi nyingine? Si ni moja tu, ni kura tu. Na hii kura tumepiga hapa kwa Wamudhende juzi hapa Mbere. Wale wakatuambia sisi tuko na ushawishi mkubwa, hata hawakuwa na candidate. Ikasemekana hiyo imeisha, wakasema Kasongo nini one time maneno sijui imeibiwa nini, sawa IBC story. Tukakuja tukarudia, ikafanywa ingine ya MCS. Matokeo ikaonyesha kwamba ushawishi ni wa chama kinachoongoza cha UDA. Sasa nikuulize, hata kama wewe ni mjinga na umeshaoneshwa njia, umeona ni hii, na wale watu ambao watu kutarajia wachaguane hivyo wamechaguana hivyo, utatoka hapo uende mahali gani? Brenda dake osekalo kanyo pradek koda dek bangsa apar koda riyo Mokinyi makawuono. Mokwongo okamor. Why? Okamor. Nyathi moro ma jahigni 10. Jopuonj norodho Nyamnanege kaunti ma Nairobi. Jahigni 10. Ja grade 3. Jopuonj, ok japuonj. Teachers. Gima nomora ni osekawo jonyuol nose ditesendo bila kendo mako bura. Chik wacho ni jopuonj onge gi authority. Apani chik oseketi matamo jopuonj corporal punishment rodho nyithindo nosegol e skundewa. Yes.
And magi are some of the reasons why you know gol chiko. Kiparo ka ndalo machon ni rodhi e school. Nyamina nega. Ni rodhi ni rodhi ne en roth samoro gimi rodhi ni ok ibiro gi yien. Wach ni roth Kisumu. Roth Kisumu. So you roth Nyaramba. Roth Kisumu. Ni roth Kisumu. To jopuonjne nigi teko mar timo kamano. And ma is one of the reason mom you know gol chik mam you know ogol wach mar rodho nyithindo e school ayoro moko winjore. And then a school moro mar nyadhi mar Marisho. Bende lipoto wuok ni nyithindo ne obukore. Konde ne diemore. Nyithindo koro gore school. Yako yao. Nyithindo obukore nyakoro mojwang. Nyado giwacho ni actually ne gidino ne rawera moro achiel. Watch bullying mar school ni. Ok ang'e nang'o matimore Justus. Last week ne nitiere nyadendi moro. Yes. Ma nyathine somo Yala. Actually I was coming to that. St. Mary's School Yala. Yes, St. Mary's School Yala. Yes. Nyadendi no golo video kata video ko wacho kaka nyathine no sandi Yala. Actually naneno report mabende nyiso ka school ma Yala bende no nini St. Mary's Yala bende no duoko. Gi explain something different from whatever mane miyo chatemo wacho. So akange nango manotimore adiera mantiere kari but adiera mantiere ni kana winjo kana temo winjo kiluo kama bachane wuoyo to kichake no response mane school ogolo. Yes. To I can tell you ni nyathicha nyalo bedo ni en bully. No bedo bullied. And the kid is the bully. The kid is the bully. It's making sense. Yeah, it was making sense according to kaka ne min gi wacho because min gi nok tamre ni nyathine ber. Yes, no accept ni nyathine ber but no complain about the punishment mano min nyathi. E mano kumore. Nyiso ni nyathine ni was the punishment was severe. It was very severe. Not when nitie sel e school mano kete nyathine kaso tu nyathine chiemo. Each school has that cell. Tu nyathine chiemo ndala dek. Nyisa school monge cell. I never saw a cell. They have. It's not a cell you think. It's just a containment space as they're waiting for your parents. Manyathi ko bedo maybe rowdy or out of actually locate. Ok nyithindo te machopoga kanyo. Ng'ama koro tamo wang'. Machopo kanyo. Rowdy. Because the school said nino kete in a safer place nikech nyithindo wetene were planning. Exactly. Mar retaliate ko nyithindo wetene ne dwa timo ne maundu. Kapoko watch St. Mary's School Yala. Talking about Mary show, whether in Mary or Mary, whichever do recommend so ACD. Yes. En skarte grok mar nyadhi. Majoma huka huma pacho ka kod pinje maoke ma nyithind gi some. Yes. To gima oganda jo Kenya mbeko e tudruok mag mbui manyasani ka giwacho ni to gidhier nono kaka gineno ka nyathino no kaka odiemo wadgi head. Odiemo nyathino head ya nyathine migoye no nduguni. Marach. Ndugune miyoko. Nikech chike mantie nyaka romo jong kodwa tang' numbui no kata tipo no. Nikech nyithindo go bende kod ratichgi kaka gidiemo wadgi to nyithindo madhi 4-5. Yes. Gidiemo nyathi achiel. Kana winjo ka oganda jo Kenya wuoyo en ni gise mobilize ji mondo dhi Marisho. Jo Kenya manyi duoko kutende koda sand. Ok dibedo mayot. Mano sand go rawera no ero. Yes. Talking about St. Mary's School Yala. I spoke with Mr. Makanda, Victor Makanda, Mokinyi Manyoro. Yes. Japuonj maduong' ma St. Mary's School Yala. Apenje gima timre Yala. Kech waling, nyalo bedo ni waling, to Yala ketore. Kodhi maber. Opimo na almost gima related gi gimi pimo na no, to kinyalo paro ni pok ne wambeke wach ni kodi. Exactly. This kid was a stubborn kid, number one. Yes. To kwa tamore ni nyithindo maket kamago ni ge kindo ganda. Nitie kaka onego beni wa contain gi. Yes. We just welcome them, we just talk to them, we just love them. Yes. Kit nyathi kosenyuol, nitie reason momiyo bedo kod kido machal kata mopogore gi ma moko nyalo inherit from jonyuol. Exactly. Moko kaka odongo samoro no dhe asasa. Samoro be wawuok e iluongo ni families malweny nitie. Mama babo ng'e go thalo mama. Yes. To nyithindo neno. Mama be samoro thalo baba. Ka ging'eni mane kaka ji dongo. Mane kaka ji dongo. Nyithindo machende e school mero lweny gin mago mawuok e violent families. Yes. Maka ng'ato nyathi wadgi okalo tumo kata kalambe molwar osemana hode ngumu. Kun ma ji odake go wantie kod chik. What I want to say, statement I want to make clearly, and I want this to go on record, Brenda. Yes.
Skunde nitie kod chik matayogi. Nyaka wayiere gi mano. Nyaka wayie mano ni skul ka skul ni kod chik matayo. Obed St. Mary's Yala mane weche owuoge no. Obed Stare. Skul no, obed Stare, obed Mary's, obed Maseno, obed kure. Nyaka ono mokajwang skul ka skul mitere nyathini ni kod chik malo. Emo miga barua kitero nyathi. Man kod gik monego tim, gik moko onego tim. Yes. Away from that, skul ka skul nitiere kod migao mar weche mag somo magayo kendo tayogi. Yes. Karicho neno e skul Brenda. Ang'o ma mono wamiyo ten migao mar somo thuolo mondo tim investigation? Yes. Mondo miyo miwa duoko. Ang'o momiyo wan kaka jonyuol kod johera mag nyithindo kod sikunde warikni ndiko e social media kod ketho nying skunde kapok wamiyo tend migao mar somo thuolo. Yes. Mondo miyo titijgi. Janyuol mar complaints in Mary School Yalani. Benose petition Ministry of Education. Emane joma ng'eny naneno ka penje ni ne temo advice ni gimone no timono dikelo lweny e kinde dikelo tension kata mani kinde nyathine gi nyithindo mamoko school to mato koka ne nyathi ma ja form 4. I don't support already registered. I'm not supporting St. Mary's School Yala. I'm not supporting Victor Makanda. Yes. But what I'm saying and Victor Makanda, the principal of St. Mary's School Yala number 1 and Kodra teacher. Yes. Nyathi mane bedo disturbed ni maybe is alleged to be disturbed ni beni Kodra teacher. Exactly. What would have happened? And nino nego bed ni janyuol dhi to gibet piny gi school kaka joma dongo ariyo. Away from the child. Yes. Ka nyathino onge. To winjo version kako sebedo. Yes. Apart from nyathini bang'eno osegombaka ne min gi mosepimone. Nyathi to bro bero kore. Exactly. Kata school be nya bero kore. To ka kuma richo ntie, to wayie ni richo ntie tiloso. To kotamo uloso St. Mary's School Yala kod jonyuol, tuluongo ministry tuketo piny. Yes. Tipimo ni magi manyo timore, chik wachang'o. Ere kako ningo issue ni obed handled manyalo kelo kwe. Exactly. Nikech according to St. Mary's Yala, they were protecting the kid. They were protecting him. Imagine from other students. It is the same parent. Madine otero school ni do. Tano yok nyathini e school. Koro, wach moro nitie sele skunde ni. It is yes and it is no. Yes. There's a safe space. It's just a safe space. You can sell. And safe space. Me ikane nyathini. Koro wawuonde ni wuok Mombasa. Tibiro kawo nyathini Kisumu Boys. Watim nang'o? Or okore dala, obedo kept somewhere mondo mi chiko low. Kapod maybe nono wach moro. Wach madwa dispute ni nyithindo nok chiem, man to kapar. Ayawa. Jopuonj be gin jonyuol yawa. Jopuonj be onyuol jothurwa. Atule nyathine no keto kanyo nok chiem. Brenda dakika 40 kod achiel bang' saa 10:02 kinyi ma kawuono. We wamodh pi maseno oseikre. Kofi chako kabiro. Kofi obiro. Okay. Wamodh pi machok ka waduogo to nonro mar oboke. Nyakoro mgojwang' inyamiyo wapachi wach no ero. Be kantie wach moro mabiro ni wawuoye orno. Chwalnwa piyo piyo wadhi yudo weche. Iluonga ni Sadoyo kanyakla koda. Kachiel koda kan Brenda Genyo. Erokamano. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko.
ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi Ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa.
Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV,
machiegni pacho, ma e odwa. Kendo goyonwa siboi kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo nyakwara Mogajwang. Mani luongo ni Ishmael. Mano isi, waluongo ni isi. Senior producer. Yes. Injo kowacho kanyo ni ka gine kama tingeni gine gawa. Badhi Ishmael en ga wuod kure, bise ka penje? Nani penje maduong' ma kawuono da penje Ismael. Ishmael. Kechopi ka jagine. Kabisa. Kabisa Kaja wasi. Awinje. Bif kaja wasi. Chewda ni nyakoro Mogajwang. Ishmael jakure. Aja wasi. Nya wasi. Awasi boda. Awasi boda. Awasi dala. Nyakoro Mogajwang wan mamor pile. Emo mi neno ka kineno duto wangwa pichni. Nikech iwacho ni a smile in a day adds a day. Yes. Koro medo ngimani to bed mamor. Bed jambola. Chiew okinyi kimor. Bende ang'o medo moko chiew okinyi ka gin gise chwanyore chuth. Mood swing. They only know mood swing, which I don't have. You don't have mood swing? Yes, I don't. I understand if you don't have. I have mood swing, but mood swing ok nyamo na bedo.
Mamo. Oh, that's good. Kuro an ka chiew to always you have to be happy. Kechana ngi ngat ma ka chiew to chiewa. Afi doko chiewa. Sama chiewe cha. Oro mi anaga. Sama chiewe cha. Penjara penjani aya. Samora chiew mo ko winjo. To koyo be kod pod ngich. Kato koth mutinde dwa kan. Achiew mo ko winjo ma. Koro every morning kadwa fwenyo ni ok winjo. Abro neno ko text ani you had left. Ni sedi. Ni segadi. Yeah. Ichiuna ni nyakona magojwang kamoro moro mentio kinyi makawuono yorwa kie nonro mar oboke. Yes. Kapodwa dhi nyime kod kwedo. Malich madhi nyime pacho ka endi mok ber. Eskundewa ma pacho. Eskundewa ma pacho ka endi kanyakla koda gwenge kata nyando mag tiji mopogore opogore. But just as kata ka wakwedo. To I feel like jonyuol apani waweyo responsibility. Neglected roles. Kabisa ne skunde. Kato koro kiluongo nyiso ni nyathi watimo gima kama tikwero ni mano ok nyathini. So ingeni we are having a parent who is absent. Exactly. For the child. Very absent parent. Absent. Nyathi oduoge after koro giduogo. Koro giduogo nyasa gidok karango. Emi winjo ka parent penjo. Moko bende ka nyithindo duogo kaka ne long holiday moro ma nyithindo biro dala Desemba mone ko nyithindo ong'e nyathine. Nyithindo ka oter dala gidhi gibedo chako. Oter kawaya. Oter kawaya. Si oter kure. Oter kia kure nyithindo dhi limbe. Koro jonyuol osewe responsibility margi. Yes. Manyiso ni ing'e nyathini gi nyinge lakini ok ing'e. Chaneno ka janyuol moro comment niya. Ni jopuonj ong'e nyithindwa molo kaka wang'e nyithindwa. Exactly, true. An kaka janyuol ere okang' mane makoro dhi chopo ma japuonj ong'e nyathina molo kaka ng'e nyathina man manyuolo mares. To dongi weyo in kisebiro Kala TV ka ibet nyaka godhiambo. Yes. Kang nyithindo dwa loro after isema na chako ywak. To dok karango? Mi wadok mono ng'eni gloro Tuesday. Ni wadok Tuesday next week. Ada bedo koruka week mangima. Manya janyuol penjo. To sichema endala kanyo. To ikia jomo wuothogo. In the course of the day, okinge jomo wuothogo. Ki ka okelni report ni wuodi makang'aneno waneno mana e pool, ing'e pool. Gimoro mechuo kamacha. Kago pool. Ni en wanene mane pool go jende mok some. Amaja dong. Ni mano ok nyathina. Mano ok nyabedo nyathina. Mano ok nyabedo nyathina. Nyathina na we ot ka. Nyithindo gi bing'e ni wakoche. Wakora ma serious. Opimi kendo ng'e movement ngi kendo ng'e sani. Ng'e sani miduoge. Idwa duogo sadi ka kiwuok ni movement gi ong'e maber. And then wantie kod class mar ariyo mar nyithindo. Yes. Mano jo PS. Ni jo PS? Yena mondo mi aduoke piny matin nyakwar mana. Jo awinjo ko muoma. Dipo ka gine cha omaki athung'a. Athung'a nyalo maki. Inge jo PS. PS5. In Jokai, Daddy, you know my PS got broken down, Daddy. Yeah. You know this happened, Daddy. With them, gonna learn from the social media. Gonna learn from social media. Whatever they see on social media. And nowadays, jitimo content moko maricho in the name of content. Just that content. You don't to nyithindo wabende okasore mar social media ni eki pogero mo the social media to gine social media to wambe wawegi thuolo. We don't monitor what they are doing on social media. Who are they talking to? What are they doing in social media? Jomagi interact go. We don't know. You don't nyathini say Facebook account ino konya kwa friend request. Ifaki kwa ito block. Leave alone that. Why? Don't tinde nyithindo masani nigi simu. Nyathini o block your status viewing. Block your status viewing ino kene. Ido ki view gik mone. Makangi go ni mbaga ni apenji jen. So wodi ma junior ni tinde blow mana gik iro moko mone no ka wuke umi. Iro mana le moke umi. Ino kineno gik mokete status. Okenyal neno. Tilo tieriek. Giriekore. Lakini do kan rieko na Ng'e gima mamorobe moko be nyalo fuli. Nitiere status mineno. Yes. Gimokine. Block it or block. You block it or block. Mano gibedo digital. Oro nyaketi banti giminyane neno. Seche modhe church to yie ni ne. Kaka ne giwere Sunday school or a youth program. Yes. To seche makoro ne gidhi bayo go jende magigo photo shoot. Gimone ni kisomo kani photo no? Photo shoot. Hey, leaked by a lot. Leaked by kilojoules. Seche go blocky. Late by kilojoules. Nyithindo go picha ka
En mane pendo wadgi. Ema entie. Igo photoshoot. Igine photoshoot. Pendo wadgi. Kabisa. Then gimoro be nowuok Kisumu kamar njore mar kuo mar nyithindo matindo. Sometimes no konyo, sometimes wako konyo. Nyithindo wingine modaro nyithindo mago photoshoot e street. Nyithindo mamecho ka. Exactly. Cool kids okang ne dhigo picha. Njore ani kodgi. Njore ani kodgi ne ma kokalo ni switch to simbi osedi. Brenda be jogo sega yudo simbi. One of the luckiest people on earth ni poko kwalga simba. Tisero mo nyithindo. Nasero mo kodgi dichiel, I'm telling you. Yowacho ni tiendi gima? Avieta. Ang'oma notimre? I was just from work. Around saa 3:30 hivi nimemaliza news ya saa 3 usiku. So I'm just from work and then I'm walking through this corridor. Na hapo kwa corridor kuna kakona. So before I reached that corner, something just told me, ni kama kuna watu mbele. Instinct. My instinct just told me something is not right. So nikatembea polepole tu kama niko nini na vile wameniona tu hivi pap. Wakaanza kuapproach. They started approaching me na mimi mbio. Wakataki menengo king'e. Mbio na nduru. Mbio nikipiga nduru pia. Okay, mbio nono. Mbio plus. Nduru. Oyuoro. Hivyo ndio niliponea chupu. Gin nyithindo go kuma samoro dono yud mayot nyakoro mogajwang. Kata kamano ng'e nyathini, ng'e notimo ang'o, osiepene gin jomage, wuotho gi jomage. Another thing, Justus, jonyuol onego ng'e kama nyathine ninde. For example, here in town, yes, wadake udi matindo, koro kaka nyathi osebedo maduong', samoro nindo kama chielo. Jonyuol makia ni nyathine nindo ka, nyathi biro machiemo to maber to wuok no dhi nindo, kare nyithindo ok nindi. Nyithindo are on the streets the whole night. They're just hovering around. They are hovering around, gine ma samoro gikwalo ji. Koro ini biro buok chiemo moro ni kare kama wacho nyathi nene, samoro nyathi nok nende. Angelo Mino police station, ala ni petrol station. Ngene wan weche mag police station go konyo wan wang'e petrol station, gas station. Yes. Airport. Daddy Justin wacho ni good morning Justus ayudo maler kantie Kisumu kara tenga ntie chenro to bende wacho ni ntie kodwa chenro okwen kod ntie kod wendo moro donjo kapok wachako kod Daily Nation. Kapok wachako kod Daily Nation okane kan giwelo kora koni. Pok odonjo na. Ile mawendo Yesu bebe ini wendo ma malimo ya kor mo gajong yi mono machak kod boke ne rimano mar Daily Nation itinero mokwongo wacho kanyo ni how fraudsters run public service. How fraudsters run public service. The anti-graft agency has recovered millions of shillings from convicted officers. Then 250,000 a 2023 report by the Kenya National Qualifications Authority, a state agency that vets academic certificates, found that nearly 250,000 civil servants had fake certificates. Ni jotije mag piny owacho marom nade? Maromo 2,500. 250 jotije mag piny owacho e pacho kaendi ma tin ne 2,500. Report koro yango ni gisebedo ka gitiyo kod obok go eko machiko kopuodho. Yes. Then 28,000 out of the 28,000 cases forwarded to the National Examination Council by 91 public institutions, at least 1,280 certificates were confirmed to be forgeries. Report machielo bende yango ni mano wawuoyo kotenore nyakoro Mojwang kod report mabende wacho ni piny Kenya kaendi achudhe ng'eny, achudhe mabende timo gik moko e tok chik. Maka lemo madongo e piny owacho, jotije mag piny owacho. Tok gino kod obok ma puodho gi mako tije maket kod mago. Exactly. Oganda jo Kenya mok tin 28,000 cases mok tin 28,000 nochwal ne duol matimo nonro maket kod mago. To report nochwal ne Kenya National Examination Council kata duol matitayo penje pacho kaendi. 91 public institutions, at least 1,280 certificates were confirmed to be forgeries. Bro, someone report market call money itima mbele kanyo. Tipo te kanyo mar jatend piny owacho migosi William Ruto. E kinde mabende nentie Naivasha, a safari rally.
Toyota's Takamoto en mano lawyer. Toyota's Takamoto. Nyinge en Takamoto. Okay. En oriembo gari ma Toyota. Oh, riembo Toyota. He's called Takamoto. Wins 2026 Safari Rally for his maiden WRC victory. Yes, nyasomo report market kod mano ite mar ariyo. Weekend floods trigger traffic chaos, rescues and renewed fear. Wachokanya in Nairobi was hit by another wave of heavy rains on Saturday night, barely a week after deadly floods claims lives and displaced families, prompting President William Ruto to activate a multi-agency emergency response to avert further disaster. Wajeni koth nochako mburore kende bure Nairobi nyakon Mgajwang kendo luoro nitie ni oganda bura nyalo biro wito kuondegi mag jot kata kamano kwa lam ni ng'ato wit kimane. Yes. En report mabiro lak nyaka ite mar ariyo ite mar adek. Ite mar ang'wen. Public service politics rife with fake papers. Mane wach mane ni ite. Ene wat mokwongo mane ite mokwongo no ka thuolo mare mondo misom kaka oganda jo Kenya mopogore opogore tiyo kod obokgo eko mabandia. Ite no ero mar auchiel. Ite mar auchiel, legislators take IEBC to task over 4.2 billion legal bills. Jod bure pacho ka endi sani to koro keto duol mochung' ne yiere pacho ka ndi IEBC tago nero maliet ka gidwa ng'eyo kaka omenda makore lach madrom bilion 4.2 inyalo biro ti kata gimomiyo gidwaro omenda maket kod mago eto yiero mapacho ka endi. Yes. Ite mar abiriyo. Ite mar abiriyo walikuwa Nairobi's towing racket. City motorists pay hefty fines to mysterious figures. Manyiso ni picture this. You pull up a long busy street, step out of your vehicle and rush off for an errand, a meeting or a quick stop at a nearby office, confident that you will return within minutes to find your car exactly where you left it. Yet, when you return, perhaps 10 to 20 minutes later, the empty space where your vehicle had been parked is the first sign that something has gone terrible. Maiso ni kaka kanjwewo ma Nairobi timre marach koda joriemb nyamburko nyakore Mgajwang ka lipot yango kanyo ni gin kod kido moro mar ywayo geche ji ka onge lipot moro amora moyiedhi monyisi ni gachi ni otimo makosa ABC. Koro wadwa ni mondo mi watere e kama wakane geche gieki mondo mi ochul fine. And remember, gina kanjo in quote. Mysterious figures, crow and kanjo in quote. Yes. You have to corner to explain why 10,000 is imposed by kanjos on drivers whose vehicles are towed away for failure to pay parking fee. County officials engage in gima penjiro ni if you don't pay parking fee, how much is a parking fee? A parking fee should be 100 bob. And these people have not found you in your vehicle. Yes. Why are they towing your vehicle in the first place? Check no gigolo kanye ma tow your car. Just taking your somebody car. is placed ng'ato ntie monde kimondo mi okaw pesa. Seche ma donje town tapako gari na. Yes. Ka donje bank kata donje supermarket. Anga mono kebeni ritarita tabi. Tibi to mondo tie kwasni. To walos ni ero. Koro wadwa charge sling 100. I think this is what they do. You know, once they took your car, once your car is gone, they told it, na mamenda nayo, you will have to give them whatever amount extra they want. If they say 10,000, which is extortion, just to get back your car. Mano to kwa yego. Patakanyo ni police sees top officials as Nairobi hospital row escalates. Tijo mobile sende yo koten record mibadhi kata richo moko mobendo sitemre e hospital boribo ma Nairobi. Timo most ka thuolo mare mondo mi som report market kod mono nyakore Mgajwang. Ite maraboro Mudavadi off to Russia for high level talks on war jobs. Finally the government is trying mi wacho gani en the head of the heads. En mogayo jiten migepe. En mogayo jiten migepe. On what now? I don't know. Wan gi jotend migepe kaso migepe benigo ga imagayo. Der wan gi ng'ama gayo gi. Then ite mara chiko ntie lendo kanyo mar
kambi mopogore opogore ka thuolo mari mondo mi non ite mar 10 Brenda. Wacho kanyo ni vote out Ruto to end state capture. Opposition urges. Aneno kanyo Rigathi Gachagua. Aneno kanyo Kalonzo Musyoka. Eugene Wamalwa bende ni kanyo. Kod Muturi. Muturi. Muturi Justin. Kachel koda ka Justin Muturi. Ne gine nyasi moro. Kabinde sani koro gijiwo piny owacho jo Kenya ni omany kaka ginyalo thicho oko. Bathe kanyo kapok idhi aneno wach moro. Owalo. Wacho kanyo I will not work with president. No. Owalo. Owalo is not a different thing. Okay. Kesa nying president. Owalo is the one Owalo. Would the same. Jatend piny owacho. Ayien nitiere difference between the Luos and the assimilated Luos. And the Sudanese. And the Sudanese. We are the assimilated Luos now. You see, our pronunciation is different. What's the name? Owalo. Idiot. Owalo wacho no? Owalo wacho no? I will not work with president, political old guy. Yeah, former ICT cabinet secretary Ludo Owalo yesterday said he will announce his new party in a month's time, even as he declared he won't join any of the current political formation. No, that one is not serious. Owalo is wallowing. And he wants to wallow alone. He doesn't want to wallow with other members. Itemara Parkola Rio. How the cover of Blackout was used to declare Kibaki winner. My story ma 207 and noka NTV no golo story no nyoro. What happened? The phone call came on the 10th Sunday afternoon, December 30th, 2007. It was made to Nimrod Mbai, then a police sergeant attached to security details of government spokesperson Alfred Mutua. It was his day off, but the election crisis gripping the country had already turned the capital into a place of nervous anticipation. He was informed to be on standby. Ms. Nabadi, currently the Kitui East MP. Kitui East MP records that even before the call came, police units across Nairobi had been placed on heightened alert as events inside the National Tallying Center at Kenyatta International Convention grew increasingly volatile. Around 4 p.m., Dr. Mutua called me on private line. He said, in that brief call, Mr. Mbai recounts that his boss asked him to rush to the office on the 3rd floor of KICC. When he arrived, he found Dr. Mutua seated with another man. Sigaranti kanya ka otulomari mondo mi som. Itemara pargadik kin leno pogre pajo somo kod pajo ndiko ni itemara parko da ngwen. Parko da beach. Oringo nyaka parko da beach go to get power. How to get another term. Power. But they go to no lawyer and Tolly won. For the sixth round. Yeah. I did last time the what? How do you call it? Today in history. Today in history. Yes. So today in history, March 16th, 2006, one of the men accused of being machineries operating in Kenya is rescued by armed police from a mob on the streets of Nairobi. 2 uniformed officers and several plainclothes policemen flagged down a taxi and pushed Armenian ata Magarian. Atur Magarian ata. But you are right. No problem. Maybe you are just right. Maybe ata from Magarian. Into it as the driver sped off under a hail of stones. Here, Mr. Magarian jumps over a metal railing on Kenyatta Avenue in Nairobi while fleeing from the mob. Oh, when they told Magarian. Yeah, actually, I had seen the face.
higni moko mokalo chien kanyo kane jo Kenya dwa lal kod ngimane. Obila norite. Atur Magarian, Gatur Salgasian. You don't remember those names? I only remember Atur Magarian. You ingine. For me, so many Atacha. Itemara Kodaboro. Narok lawmaker and 5 others people perished in a chopper crash on February 28th in Nairobi. Another one or what? Family, clan, rivalry, Oh, the same one too. In race to succeed Mpingeno. You are work mapeko do sachakoneno. Kake dwa kawo kom migosi ng'eno. Yes. Piny kanyo weche ma Mombasa. Ruto tells coast leaders to end feud over DP slot ahead of 2027 polls. Jatend piny owacho migosi William Ruto koro kwolo kwayo ne jotelo mawuok e dho wadh chumbi ni ka giyie to giwe siasa mar manyo jalupne. Ka sa oromo to biro mana yudre kende. Ite mar 20 weche motimore pinje maoko. Trump pressures allies to secure Strait of Hormuz. Mago weche go mag lweny madhi nyime. Bobi Wine botimo gimoro piny kanyo. Bobi Wine says he's gone abroad after 2 months in hiding. Polo ponda. What's it rumo nadi? By the way, poka mnyo ni yuri mkobine cha momoma na sejam. Poka winjo. What is happening in Uganda? Hey, alikula kiapo. We are just asking. Tell us. Because whatever is happening in Uganda, they are so quiet. Our brothers from the English nation. Are they safe? The Banana Republic. The Banana Republic. Aja kwa sorry. Any president manaomi congratulatory message? Kasongo did, I know. Kasongo can't miss. Any other president? I don't know. I doubt. Maybe William only. Okay. I have to do some. Do Uganda only president? You guys have a president? Uganda? They will tell us in a few. I can't miss if Yoweri Museveni osechamomoma. Siwezi miss hiyo. Hajakula kiapo. Gimoro mara nyalo bypass lakini kiapo mar Museveni. Business ujika kumba go walanti ite mar prayer koda chiel nyakono mgajwang. Jomo Kenyatta International Airport to launch a self-service system in efficiency push. Inya somo report market kolman ite mar prayer koda chiel. Court battle lift the veil on matatu route fight. Yes. Weche mag rogue matatu operators bentiere kanyo. Kautono mara mi som. Lendo mopogoro chako ite par prayo kod ariyo. Bia. Nyaka ite mar prayo kod ang'wen. Ite mar prayo kod abich weche go mag somo. How a student transformed hobby into creative venture. Okebe notingo kamera kanyo ma takona ng'eny. Maybe with the, I don't know, can't take nini mar the live malabanya. Alana at Crawford International School has turned his photography hobby into a creative venture. School Crawford International na emana ne wach na mogo go takia. International. Ng'eni na kunga somo kebeni. King'iyo njegi nedi? King'iyo maja gini 10 ya. Alafu ng'iya ne yeruye. Pok ong'e mang'eny. Ng'iya ne kit liedo ne. Akuliedo ocheno. Badhe oliedo dongi. Tite kanyo. Tite kamar footballers. To magi disomo Kenya. Ma ok disomo go diskude wa mana molu. Ni nyal bango primary school. Ok nyalre. Aya, negi motingo. Otingo machine kanyo ma beche ng'eny. Sana. To tuwe gimiluongo ne gimbal. Kose tuwe gimiluongo ne, the work of the gimbal is to make the camera stable makoro kate ring. Yes. So the footage is not shaky. Yes. If you can afford a gimbal and then en gi live view, whatever motwe wiye kanyo no otimo go live. Igi mutu malo. Aneno. Mano otimo go live. Nyathi ma jeng na 12 osechako timo the live akache TikTok. Seche go to wan ipuonjo wa chwe Raila. Yes. Puonjo wa chwe Doli. Lakini nyathi Afrika. Afrika bobedie. Ite ma mbele kanyo weche go kuma somo ntie kwano kanyo it's kwano. Maths, yes. And maths to ede kwenye ede penjo. 1 liter of one interior angle of a certain polygon is 84 degrees.
If what? Yawa. Maye uradoyo. Ngidona yawa. Chego mag somo de agenya kite mag predict. Kirwa Boys High School kanyo nyithindo jo scout Yes. Wewe nyaka mbele kanyo tunzo ambulance ni kanyo. Lendo mopogore opogore chakre tema predict kod ariyo. En wach modhi nyime nyaka tema predict kod adek. Philips International Auctioneers. Gidwa maji mondo gi. Kendo gidwa gichando tojo. Yes. Odhi nyime nyaka itema predict kod abich lendo go mopogore opogore predict kod auchiel. Predict kod abiriyo nyaka predict kod aboro, predict kod ochiko. Itema prangwen pod lenda nyaka kod mojwa, nyaka prangwen kod achiel. Prangwen kod ariyo be pod mana lendo. Nyaka prangwen kod adek. Yes. Prangwen kod angwen gin yamo magoro lal go chakre kanyo nyaka prangwen kod abich. Yes. Mama Jerusa obare omani. Nene. Kowe kar yo mare mogik. Wotimne alam All Saints Cathedral. Then itimo ne arambe podi. En mare podi matin. To kingi en mama ma yande nigo. To sechamo chumbi. Kenena man kanyo. Sechamo chumbi. Serafin Obuye. Lere. Mama Serafin Obuye ni mama mokuo kinyalo ng'ene. Mama mokuo ng'eno nanena. In Rongai, Gido Moga Rongai, Alamare Botim Rongai, and then Ibo Ike Nambale Busia, Tarik Prayoko the Chel, mentioning Geso Mokinyi. Now, Yama Magoro Algodo, the Mukanyo, Itemar Prangwen Kodauchel, and which you become 2K, and then Okanyo Nithind. Nyiri kusumagichu. Nyiri. Wanya suchike nyiri to tiandegi. Victoria's Kenya under 19 girls win promotion. Ibro ido report market code man. Obiri wins New York half marathon. Kenya's Helen Obiri celebrates after winning the women's elite race of the New York City marathon. Itemara Programe kod abiriyo. New bill seeks to criminalize match fixing in local sports. Should. You match fixing? Yes. What is it? How you understand it? How I understand it. One team earlier agreements with I know what is it. So we give better fix at Chon. One team winjore kata gi referees and whatever to fix the match. No, actually, coding any you get the same word to describe the word. Okay. And kaka kuro okata mana maybe kata gola kende or fix the match. Goalkeeper. Wagi goalkeeper. Tumia gimoro maber. Gimoro maber. Ore niko biro to samatino. Iri andrini market we. Kata mana de players. Yes, jaloyo. Munge ni joloyo achiel ariyo adek. Imiyo ma kilo go oko. Odoko matek. Go Nini mano ketho mit mar tugo pacho kanyo. Exactly. Ite mar pra mogik oko kanyo bende gina weche geko mag tuke. By the way, kiny wan Maseno School. Yes. E piem go eko mag tuke mag skunde secondary region, Nyanza region. Kadika girls should be coming. Kadika girls should be making their way. Yes. Koro kiny saa 3. Iyawe ayanga. Piem go eko mag tuke skunde secondary 2026. Nisoni kiny by saa 5 tuko huko. Oh, is it? Of course. Why are you asking me? Yeah, what? That is very obvious. I must go. You must go and see. Yeah, in Maseno. Yes. I must go. And encourage those. We'll see what we're going to do. Oya man. Oko inya. Ilo. Okay, Omara. Nakivyo. Martin. Wakoya imaber ne timbe duto madhi chako piem mag skunde secondary dwe mtam mar 2. Yes. Ne tuke mopogore opogore kamoting'o rugby, kamoting'o basketball, kamoting'o hockey. To ng'wech. Yeah. Ing'e ng'wech bende gono kaka nyithiwa doze ringo. Ng'wech ang'eyo. Ka Nyasaye onyalo ni inyachopo kanyo. Wadno ka oyieyo machok ka waduogo
to wang'iyo bokeneri mano mar The Standard bang'e wabedo kod twak kod wendowa okinyeri makawuono. Studio mar adek aneno ka wendo oseikore, koro abo mana ng'iyo wakawo nyiewo machuok waduogo to wang'iyo Standard mapiyo piyo. Iluongo ni Justice Adoyo. Kaachiel koda ka an Brenda Agenyo. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa.
Machien kendo hanya kor mga jonge tilo ni eri mar ariyo mar nono mar boke ka pio pio wadhi ng'iyo boke nero mano mar The Standard. Aneno miyo kanyo en ngawa? Nailongo ni Justice Martha Koome, Chief Justice. En modhi ng'iyo boke ni eri mano mar The Standard okinyi makawuono. Yeah. Wacho kanyo ni under fire. The judiciary, once hailed as fiercely independent after the enactment of the 2010 Constitution, now finds itself at a crossroad as critics accuse it of increasingly bending to the whims of the executive. A pattern of controversial ruling, ignored court orders, and the transfer of judges whose decisions rattle the state is raising fears that the presidency is tightening its grip on the courts. Baiso ni sani koro weche wuok potende koda kaka jong'ad buche pacho kae nosebedo kata buche mekgi ka report yango ni buche ge kuma mulo piny owacho to chal ka gima koro idhi adhiya ok ter gi nyime yo makare. Ing'eni Kenya nigi bedene adek, the judiciary, the executive and the legislative. Oningo beni marang'wen Fourth estate. Igolori. Oningo beni moro ka moro tiyo independently mondo mi oversight the other one. But kaka gik moko dhi nyiso ni judiciary sani koro gining'o wang'gi. Judiciary and the executive. Chal ni executive ning'o nega wang'gi. Gin gimoro achiel. To relax. To gine moningo beni giketonwa get one and the other nyong'ong. Exactly. Lweny kata koko koro wuok e wacho kuma manyien mar thieth mano SHA. Weche go eko mag APROAS SHA dishes job to only two tribes. Which tribes are those? Of the 116 shortlisted candidates, 61 are drawn from Somali and Kalenjin's communities. Oh God. Some communities, including the Teso, Samburu and Maasai, did not appear on the shortlist. Oh God. Hey. Oh God. Oh God. Koro Eden Duale wacho ni it is our time to eat. Exactly. Let's eat. Koro wuondo jatend piny owacho matin gi moko. Okay, to like man. Should also do something. No, we don't want to eat. We want to eat. You want to eat? We want power. 116 total positions for the respective claims management. 61 positions taken by two tribes, leaving only 55 for the tribes. For the other tribes. The other tribe. 815 numbers of employees required at SHA. Hero. Hey. Our report makamano is Dr. Obwaka spent third night in police custody. Obwaka ntima? Veteran obstetrician and gynecologist Job Obwaka spent his third night in police custody yesterday after his dramatic arrest on Friday morning as pressure mount on the Directorate of Criminal Investigation to either charge him or grant him bail. Ibosomo wach mar Obwaka nero ite mar ariyo piny kanyo ite mar adek. How Kihika's family farm acquired KRA land. KR land. Watch Kihika Nairobi bosomo ite mar adek. Is this guy alive? Which guy? What am I not though? I remember David Sankok. Okay. Yeah. Yala Sankok wants companies granted tax insensitive to boost disability inclusion. Sankok sani kod ni jok ma odak kod ng'ol mondo mi ong'i koda wang' maber ite mar ang'wen. Routine or penalty. Questions raised over transfer of judges. Chal ka gima en gima kawaida koso ikawo chik ne jomoko. So mano ite mar ang'wen. Ite mar abich. Ite mar abich okoni more floods leave trail of ruins and losses in Nairobi. Koth mapek nochako chwe Nairobi on Saturday. Kendo sani oganda nitie kod buok. Aneno ko oketho apeyni makono kabisa. Ite mar auchiel. State House's ballooning budget exposes the 10-point agenda lie. Nyiso ni nitiere omenda mabalang' ma kar jot ma jatend piny owacho medo ballooning gikuodo gi mang'eny ahinya. Molo kaka onego bed ni bedo. Mibadhi mantie State House no inya somo ite mar auchiel nyaka na Mgajwang'. Eka ite mar abiriyo. Skewed agenda as Mudavadi visit Moscow. Maisha ni gimotero Mudavadi Moscow
en wach ma samoro ji ok ong'e maler. Tiende kode gatache kaka imake onge. Agenda ne maduong' ahinya pok ong'e. Pod ok ong'e, lakini en odhi Moscow timo limbe. Manyiso ni wuodhe moko mane agency otamre mag tiyo arietha kod pes jatend jopiny cha oseduogo. Ing'e miyo mineno? Ang'e maber ahinya. Sharon. Who is the late Sharon Otieno? The late Sharon Otieno was murdered mercilessly. She was murdered mercilessly, yes? No pek? Yeah, she was 7 months pregnant during the murder. Sime to sime ma hehehe. Former Secretary of Affairs to murder charge. From secret affairs to murder charge. Obado's long trail over Sharon death. Sharon Otieno was 26 years old, a student at Rongo University and 7 months pregnant. Obado's lawyer Kioko Kilokumi argued that no directive evidence links his client to the murder. 6 years in courtroom, 6 years, 6 good Odhi nyime nyaka ite mar ochiko kanyo Sharon was pregnant with my child, but I had no reason to eliminate. Obado no ye. No ye. Si DNA test ilifanywa. Court notimo DNA test to prove kana nyathine mane Sharon oting'o ne mare koso nok mare. Koro obado ne gi nyathi ma otho kapok onyuol. Wasole. Obado maibadi. Ite mar 10 kanyo ni Sifuna 2027 dilemma. Run alone or create alliance with Gachagua. What do you think? With Gachagua, no way. Why do you hate Gachagua? I don't hate Gachagua, but no. He's talkative. I don't know. It can't work well with Gachagua. It will not work well. You know, Gachagua actually, not that I hate him, but the guy had, I can say, a bad reputation in politics. The way he behaved, so tribal. Odium troubles, why leaders need to write wills for their nation. Ano tipo kanya mara governor Magisumu Anyang' Nyong'o. Yes. Inya somo report market kod mano ite mara 11 kaka Anyang' Nyong'o golo pache report baadaye Anyang' Nyong'o tinde ok ndiki chon nero ndiko kabisa. Gazette. No ga speech Anyang' Nyong'o. In fact, mane gimono sell Nyong'o politics. A writer. Yes. Everyday writer. He's a good writer. Ite mara 12 tipo kanyo nti kanyo mar cartoon. Moting ni chalo Atuoli. Atuoli uting. Tuting gi delegates. Delegates. No. UDA. UDA. Yeah. Delegates were on. Truly, we are on track to address the woes of workers. To delegate, yes, sir, in your 6th term. Tuntie Bosco Moro to penny kanya wachana. Shenzi sana. Bosco ema wacho. Ingeni katiyo gi word Bosco jo kanya na mwe Bosco. Yes. Gech gwen ka gwen nigi Bosco. Nigi Bosco de. Bosconde. Gwen ka gwen nigi Bosconde. Ite mapaga dek penjo makawuono. Watani, do you support proposal to regulate churches? Yes. Churches should be regulated. I support. Sina maoni. Una maoni. Sina maoni mimi. Cheskule manya bede gi maoni. Ite mara 16. Matiang'i has failed us. Jubilee has failed in Mount Kenya region say, yeah, Mokinyi talks a lot by the way and no actually. Yeah. Just move. Actually, this politics now makes me, I don't see the Mokinyi I used to see during the time when he was a CS. Yeah. He was so defiant and I don't know how to put it. It was just, and when he said that he would bump into your school without saying. I think it was Mokinyi in those days, but I don't know this politics thing, fanyia watu nini. It doesn't look like the Mokinyi he used to make. Ite oboke mabalang ni ite mbele kanyo wechige kuma ngima ntie kanyo kolomga jwang. Laka kodhi mbele kanyo nyaka ngwejenga uthulu mari mondo binon katingi report noero. Ite ma mbele kanyo gina obok mabalang weche mago ohala ochakre ite mara 19. Yes. Pension assets in fixed deposit drop 11% on low interest rates ka uthulu mari mondo mingi. Eka ite mar 21 weche motimre pinje maoko
Lweny go mag piny Iran, kaka Iran warns against wider war as Trump asks allies to escort ships. Oh, niso ni koro idwa kow meli moting'o modhi. Koro idwa mi security. Lendo opogore opogore chakre higa mar 2022, 2023, agaja meli kod kwano. 2024 gin ulendo mag ohelni. Matindo tindo, nyamburko nitie kanyo, kauno marien kanye. Number 3 from up. Number 3 from up. Ite ma 28 gin lendo go eko tuke chakre ite mar 29. Mutash unleashes top swings to floor rivals in Mombasa meeting. Nyasomo mano. Kambele kanyo gina weche go eko mag tuke. Aneno kanyo Hospital Hill High School Meshak Robert celebrate their win against Highway Secondary. Oh, no, go Highway. Tuke Skunde Secondary. Then but the kanyo Ngara Girls Idna Wanjala and St. George's Secondary School ngawa. Goalkeeper Mary Kwamboka during the Nairobi Region Secondary School Hockey Championships at Nairobi. Inyalo ka thuolo mare mondo mi som report na ket kod mano teams mabiro madhi regions e county ma Nairobi. Nairobi Rugby 15s Upper Hill Boys, Mbagathi Girls, Basketball Genda Goreti High, Moi Girls, Hockey Gin Hospital Hill, Mwiki Secondary School, Handball Gin Highway Secondary School, St. Clair Nembu. Then gwenge makadho na Mchumbi gin Rugby 15s Kwale High, Moi Forces, Basketball Dr. Agri Boys, kod Kaya Tiwi Girls. Then Hockey one kod St. Charles Boys, St. Charles Girls, Handball wantie kod Kenyatta Mwatata Boys, kanyakla kod Mwatata Secondary School. Jogi mabro biro Kisumu by the way. Okay. The Nationals will be Kisumu. Nationals will be Kisumu. Yes, koro kebe jokmino no kagi. Gi chiegni bedo wendi Kisumu ka. That's where it went. South for Kenya. Rivers Safari Rally. Iwinjo sigana moro nyoro nyentie kane jopiny omonjo Mwanda. Yes, and I was just wondering, Kisumu yok maybe cheer. We are supposed to cheer, not to destroy. I'm told Mwanda went there they start. Oh. Mwanda emano lose his track. Okay. Modhe kumane gibete to giamua ni Mungu okelo. Koro gineno kaka gitimre kode. Free food. Free food for them. Nyakro mgo jong mane madichopwa giko mar nondo mar oboke okinyi nyeri ma kawuono homodho pi machok ka waduogo to twak kod wendo bang' mana tielo ne romo radek kendo mogik e chenro nieri mano mar Sulwe Mokinyi. Ginyinge ga pod an just Adoya Awuor Seme. Kaachiel koda ka an Brenda Genyo Nyasuba Nyanam. Wamodho madho kofi moro machoko dong. Ka waduogo. Yes. Twak. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo.
kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together.
Kibedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Machini kendo nyakoro mga jwang'e tielo nieri mara dek kendo mogiko kinyineri makawuono
mana kaka ing'eyo pile ka pile en tarik 16 kawuono dwe mar adek 2026. En chenro ma bende wabedo kod welo mopogore opogore ling'any mag twak mopogore opogore mago ma bende nyisi weche go komotimre pacho kaendi gwenge maoko kanyakla koda gweng'i miwuok kendo nyakolo mag jwang'. Githor mar twagni en mar nyisi gigo eko ma bende osebedo katimore mago mowinjore ing'e kod mago mowinj kaka owinjore ing'e ni tayo piny kochomo kono man. Mapiyo piyo abro fulo wendo no king'eri ma kawuono. Migosi Eric kaw thuolo ni eri kendo iting' duondi king'iyo picha ni eri imose oganda jokanyanam kimiyo gi nondi. Erokamano. E nyinga iluongo ni Eric Koyugi. Eric Koyugi ni en wuod Kasipul. Antie Kisumu. Atayo sako miluongo ni Kewesa Sako kendo antiere e riwruok maduong' miluongo ni Nyanza Western Kenya Caucus ma bende otelo ne weche mag jotulo mag 2728 kwa manyo ratiro margi bedo compensated. Erokamano ma abomi thuolo kawuono mondo mi lerno machuok ni Kewesa ni to en duol machalo nade to utimang'o? Erokamano. Kewesa Sako en sako mana kaka mamoko kendo en ikeno to kendo inyalo ikungo to inyalo olo. Okay. Koro Kewesa Sako inyalo donjo pod yot kabisa. Idonjo gi siling 300. Kisedonjo gi siling 300 kaeto koro iyawoni account tichako keto kaeto kochopo tok dwe achiel ariyo to koro wachako go mbaka kaka inyalo yudo gimoro mondo nyinyo moro kata nyinyo inyalo biro olo gimoro mondo mi idhi chung kod ohalani mosebedo kadhi mbele. Wahero tiyo gi joma ni piny machalo kaka joaswekra. Wahero thoro tiyo kodgi mang'eny nikech wadwa ni mondo giting're malo wating're malo kanyakla kodgi. Erokamano Nyeri kamiyi thuolo mondo mi ler machuok kamano nikech nitie winjruok mabedo go ni ka Nyasaye onyalonwa samoro nitie thuolo mbele ka wabomiyo thuolo mondo ler matut kotenre koda nonro maket kod ma kata mana weche go magola e migao nero mar Kiwesa kin mamoko mathoth. Eric, nitie weche mosebedo katimre e pacho kaendi janyuol koso janyuol? Janyuol. Ni janyuol. To nitie weche matimre sikundewa. Just as we are passing by. Nitie weche ma discipline mar nyathi mokwongo irito gi ng'a? En ting' mar jopuonj kose en concerted effort? Erokamano. It's happened ni one of the executive committee member mar our school Orero Boys. Yes. Ma wuoda bende somo. Orero for the boy. Yeah. Wuoda bende somo kuno. To magi issues maka wabedo piny ga e committee to executive committee to wa face kendo gin gik mwa tatua on daily to daily basis. Discipline mar nyathi chakore gi ot. Janyuol ema nyaka chaki. Though kochope secondary to japuonj dhi bedo kode kuom 4 years. Yes. To samen kode 4 years e secondary. Basically kena border. Yeah, mano kena border. To nyithindo mang'eny nie day schools. Exactly. To the bigger population. The bigger population. To kata gine primary pod the bigger population tiere day schools. Yes. Nyiso ni janyuol nigi thuolo mang'eny gi nyathine maloyo kaka japuonj gi nyathine. To japuonj en install mana knowledge kuom nyathi. Lakini rie nyathi mondo nyathi obed ng'ato en tich mar janyuol. To jonyuol masani problem wa face today. Yes. What face today nikech jonyuol mang'eny owe the responsibility ne joma iluongo ni maids. Okay. Joritudi. Koro yudo ka janyuol inisenyuolo nyathi kaeto ikawo nyathini tikete lwet maid idhi tich gokinyi ang' iduogo godhiambo maid ni ema ne nyathi. Ni maid matiya tiya nikech ichule. Utiya tiya nikech ichule. Ting'e ni background mare be kia. King'e maber. Kaeto en ema oninde gi nyathine seche moko bo moro owil kinyi moro biro to en ema odwa bedo nyathi ma nyathini chak dhi e nursery ma dhi e school en ema okowo nyathini. Ko nyathi cha dongo kong'e ni mae part of mama. To gik ma maid jatimo ne nyathi bende yudo. Samoro gin gik mok beyo. Gin gik ma ok beyo. Koro yudo ka nyithindo dongo kamane gima gikawo. Ka en be chiemo osebedo ng'ama miyo en bo chako kelo kendo
med kende ma chak tiyo ne nyathine. Koro mana ka generation lal. Lipono no biro kotende koda mbaka masane oganda jo Kenya go e mbui kotende koda kes manoyudre St. Mary's School Yala. Samoro sewinje, samoro pod ok iwinje. Ni nyathi moro mane nitie koda bura mar koso bedo jaluor, koro ne oriembi odhi pacho, bang'e to duogo. To kaka skul moro amora keto, kiduogo titieko fees, ichulo rimi, timo achiel ariyo adek. To janyuol wacho ni nitie kaka nyathine nok obedo treated maber, kata obedo ni nyathine was a bully, ne chando nyithindo mamoko, timbe ne ok be ahinya. Janyuol to yie. To wacho ni nyathine chal gima ne ok obedo well treated, kata bed no jakoso kamano. Gima ne wawacho kata ango mane walowego madware pachi machoke ni to buche gi yalo nade. Mokwongo, kok wang'iyo ni St. Mary's School Yala ne ni koma ber kata janyuol ne ni koma ber, be owinjore wayal bura gi e mbui? Koso what are the right mechanism? Unu time nang'o rero? Bura nitiere ni oket jopuonj kaluwore gi inyalo yudo ka disciplinary nitiere jopuonj kata mana adek ma handle issues mag disciplinary kochakore gi deputy principal. To seche miketo wechegi to iyale faragani kata nyithindo wetegi okia ni gik makamagi kata ka nyathi obiro ene dhawe kanyo to janyuole minyiso ni odonjo ken part of the meeting. Nyathini ok part of the meeting, en obiro inyise the resolutions ni koro kaka buro kao kore nikech already nyathi chano oseor mosenyiso mama, kato mama bobiro koro inyiso gi jopuonj ni mind is the real story. Administration temo confirm ni be gimo wacho ni nie gimo timore adieri. Koro kosetiek mano kaito koro giloso. Koro ka giseloso wach ma idhi ng'adi ing'ado ka janyuol ni kanyo ma imbo neno na dieri ka indi to nyathino timo marach. But problem ma pod awacho ni wan gi jonyuol ma ji nigi problem. Tana wacho ga ni kuma ji nitie ji te jonekni ma in kendi mengima. Koro nitie jonyuol moko ma gin bende gi defend nyithindgi ni kata kuma nyathi otimo marach to kidwa ye ni nyathino otimo marach. To mane de makelo problem nyathini samang'o wuok ma imbe ni ok admit to wuok kache kata ko bedo odwoke e school to nyathini de dongo kong'eyo ni mama biro defender. Nyathini bo timo bedo nyathi ma janjore kata en na oko to waketo culture marach kuomgi to mane gima osebedo ka inyo this generation. So jonyuol ok onego bed ni defend nyathi kende e wangi ka jonyithindo neno i defend kando mondo mikiny oyudo kaka onyalo face problems manyalo bedo kendo kaka embe onyalo bedo janyuol. Penjo mar bedo ni jo Kenya koro bukre yalo bura ni TikTok, Facebook, ipani mano fairness moro dhi nene. Ok onego bed ni wayalo character mar sana ng'ama nyathi e Facebook e social media. Social media oting'o jok ma are stressed up, oting'o all kind of people you may meet minyalo romo godo. Koro jogo dwa ng'ado ni bura mar nyathi kaka idwa nini, you know, en na weche mibiro akanyo kibedo frustrated. Kendo nyathi kane neno gigo to nyalo kata bedo nyalo commit suicide. So social media onego bed ni wang'iyo ni weche mag monego wawach kanyo to ng'ani to ngima ne chalo nade kiny, ok onego bed ni weche mag wakete social media. An gima paro onego bed ni skunde timo kaponi wach kata jonyuol watim kaponi wach makama odinene ni wachom skul ter. To school nitie koda ten migao mochung' ne weche mag somo. Kok wanyal loso to petition Ministry of Education mondo mi odonje wach ni okonyewa. Kech gin nitie jok ma onego bed ni nigi mandate mar solve such problems. Problem go doesn't miss in our institutions. Ok anyal yie gi wach moro ni ok wanyal loso. If at all it goes beyond, if ng'ama ok dwa understand the other. But adwa na kel wach moro ni japuonj en ng'ama riek. True. To japuonj ka japuonj osomo weche mag counseling e yo achiel kata machielo. Kaito japuonj ka japuonj ong'eyo manage situation conflicts management. So nitiere kaka inyalo kelo janyuol machope kiwango ma janyuol ni kata ok understandi 100% to at least ichopo kode 50.
une level moro. Une level moro. Mangiso ni wach ni kato wayiere ka mok wayiere. To ka wuoyo ni dok dhi kamano to ikawo ni okay mama baba nyathini notimo kama to wan be kaka wan jopuonj chikwa dwaro kama. Koro wan bende wayie wadok piny to imbe okwe ni dok piny ka to koro wachope common ground. Exactly. Koro ngiso ni ya gimora mora matimore e piny ka iloso kod mbaka. Wach. To wach no ero kata mbaka ne mokelo wakende nyakoro Mokinyi Mokinyi maket kod maendi mondo wanyal mbeko ni to 10 points agenda mabende noketi kod migosi Raila Odinga mosenindo kanyakla kod jatend piny owacho migosi William Ruto osechopo kanye gi sani. Jalony Fred Eric Oyugi pimwa ni to ang'o manokelo 10 point agenda wachage kanyo. Erokamano Justus. Background mar 10 point agenda. Ing'eyo ni ne wan gi ng'anyo mane maduong' kabisa manotimore piny Kenya. To ng'anyo ne en mar Gen-Z. Yes. To Gen-Z gi kane ng'anyo to ne gionge gi end game. Anyalo wacho kamano. To jakom kane oneno ni nyithindo gi ng'anyo to gichopo kanye. To jatendgi bende onge. Koro wacho ni kumochope ni gini ndi dhi muomowa. Yes. Piny dhi kethore. Ng'ama jaduong' kadiang piny kethre tantie nyalo bedo marach. Koro miyo jakom noluongo ne Ruto luongo jakom mag bedo godo piny ma jakom no miye pache mongiso ni koro mondo mi gino timre mokuongo gol wach mar bill ni mane otere finance bill ka to wabed piny gi gombak to warie ni in weche magi monego beni loso mondo piny odhi mbele. Koro kanyo endo ema ne gigole team Makalonzo gi Opiyo Wandayi nobedo ka gintiere nini achiel committee achiel. Ruto be nogolo joge ma gidhi golo report. This report ni emano obiro miluongo ni NADCO. Yes, NADCO. Koro NADCO ni emano obiro ma koro nonyuolo 10 point agenda motelne gi mama Agnes Sani ni mondo mi koro NADCO report cho bedo implemented mane giseyiere ni mind ber. Koro gidwaro mondo koro bed implemented. Koro implementations ni emano kawe agendas mane joko keto ni thuok wach ni magi indi kolosgi to ni koro wadhi bedo gi Kenya maber. Koro ne gigolo team mano yier ni team ni ene modhi chung kong'iyo implementation mar 10 point agenda kakiketo gie team. Koro team ni nochako tich kendo ne gitiyo ka ne giwuotho Nyanza ka ne giwuotho Coast kod Kilifi nitie kuonde mane ogedhi. To mane omiyo ka ne gichopo to ne ikwayo ni mondo chako medgi 2 months mondo gichagi wuothi kendo mondo mi gitieki kae to gi file now the final report. To gimoro nitiere report gino ni gini endi ok en an event. En gima progress odhi mbele mos nyaka chieng' moro tieke. Ok nyal time atima gi period achiel. So manyiso ni tarik moro manoket ni onego bed norumo tarik 7 nonego bed mar adek. What's your take on that? Nonego bed norumo tarik 7 mar adek. To king'iyo sama ne jogi kaka nochako tich ok ang'e ni ng'ikruok mane gibedo godo mbele kucho to maybe nen keto odgi in order. Yes. Koro kaka ne gichako wuoth to giduogi keto gi on Tuesday ma en chieng' tarik 10. Koro tarik 10 ni ka gibiro to gisomo kaka gisetiyo to neno ni oyogi wamed tich wamed gi thuolo ma dweche 2 mondo gitiek tich nikech reports kaka ne okelgi ne ogin into totality. Koro report nyaka kele kobedo gima complete ma kod jionge ni fuatilia kia kanye tidhi kanye to magi mosetim to magi mapoko tim. Nikech ing'eyo ni 10 points agenda kipogogi to ntiere kuma nyaka irome gi Kenya Human Rights. Ntiere kuma not Kenya Human Rights, Kenya Anti-Corruption. The Anti-Corruption Commission. Ntiere kuma nyaka irome gi IPOA. To gigi te kiromo to kidhi adhi idhi kaw report ka tiwuok no. Embe en process. Koro ok en gima inyalo tieka within 2-3 months kati wacho ni setieka. Eric ka penjo moko kuom lipode ma inyalo lieko ne jo Kenya mane nitie 10 point agenda ni ma ja Kenya nomiyo mai noting'o kaka magi. Ripode gi tene gibeyo to nitie report achiel maneno ka nomako
wang na tend sama ne gibiro Kisumo. Yes. Na antiere Mama Grace Onyango. Kaito ka gidhi Homa Bay na antiere gi meeting Homa Bay, the same venue mane gintiere. Koro na bedo na winjo kaka ji loso ka gisedhi to adong katimo meeting kamana an godo. Yes. To na winjo ko Homa Bay bende ne wach ni no apia to kod Migori bende. Yes. Ne en wach mar Agenda 6. Yes. Agenda 6 Agenda 6 nintiere kaka owuok to agombo ni kawuona kete wach mar Agenda 6 ni straight. What is in that Agenda 6? Agenda 6 owuoyo about the compensation mar victims. Yes. Mane oinyo. Chudo mar oganda mane yudo hinyruok kod mane owito ngimagi. Yeah. Though gichake gi 2017, but this Agenda 6 oko giketo ni en higa mane. To giketa in actually en gi part A to kod part B. Part A mare wuoyo about chokruok mar oganda. Yes. Ni wanyalo chokore kendo kata wanyalo ng'anyo mamuol. Yes. Mano ratiro. But koro number 2 mare owuoyo e compensation. To compensation ni adwaro ni mondo mi akete e maler mondo jowa oyude maber. Owinje. Ero kama na yude. Owuoyo about compensation ni ji duto te chudo ne ji duto te mane odong ma ok ochul kendo mosebedo ka bandho chudo margi. Yes. Kendo gin jogo mowinjore ni mondo mi ochul. Legitimate. Okay. Kizungu keto ni compensation. Compensation of all pending claims of right victims. Koro ng'eni mind is the spirit mar Guinea. Guinea endi wuoyo ni jok mage makoro nigi right. Yes. To gin jok mage ma right victims monego bedo compensated. To gin giduto te. King'iyo kaka jowa ma wan godo magin jo post election violence 20728. Ana wacho ni these people gin jok ma illegitimate monego bedo compensated. To gibedo ni gin the right people nikech ang'o. Mokwongo jogi endi ne wawuok mane wandiko petition. Yes. Petition odhi e bunge. Bunge okawo thuolo modhi timo public participation. Kosetimo public participation giduogo Nairobi. Yes. Kaeto giluongo minister mar interior then Masani and vice president Kithure Kindiki. Kaeto giluongo jotend migepe moko nyaka finance. Ma giluongo ji te manobiro ma jogi te nowuoyo. To wach mane minister nowacho maduong' manyalo wacho. Minister Kithure Kindiki nowacho ni minister wacho. Jaduong' manowito joga 11 mani karachuonyo. So nowacho weche mar adek manowacho nikech sama nitimo compensation mokwongo Guinea endi nitiere jok mane nitiere tielo mokwongo mane owacho ni oselore kendo osetiek chul jite pesa. Koro compensation mane watero kane wa confirm ni jite ne ok ochul pesa. Koro chuno ni nyaka koro ne yawe miyo ne wandike kato minister nowacho ni gini ok nyal lor wach mar compensation mar IDPs nikech en gima mako ratiro mar oganda. To ratiro mar oganda ok nyal lor. Kuom mano minister no yawe kaito no promise no biro bedo compensated ka gino kale parliament. Miyo gino duoke parliament. Parliament no kale tarik 27 dwe mar 7 2013. Koro kanose kale to nege wacho ni sirikal mondo ket pesa budget mar 2024-2025. Yes. Ma ene sama koro wawuoyo mar 10 point agenda mane agency ogweyo. Koro ka agency no ogweyo jogi to negi allocate pesa matin ne around 3.7 million. Nen pesa matin mane oket ne IDPs. 3.7 million. Koro kano ket pesa ne to agency no dhi mogwe gini oko Maruto no gole, president no gole. Koro kano se gole, koro jo tulogi ne expect ni budget ma koro ne wadwa mbadi ne somo ni no nego bed ni pesa ni idwoke mondo mi jogo bed compensated. To ne ok okete. Koro kata kane ok okete to ne mor ne ntiere ni NADCO report bedo implemented. To ne ntiere part of 10 point agenda.
Kendo adwa na wachi ni 10 point agenda ni samane indike ana wuon na tudora gi jakom about 10 point agenda ma number 6 ni na anyalo wuoyo motegno nikech na contribute e wach mar number 6 e compensation ni neno ni en kod tiende machalo ne en gi tiende nikech gima ne jakom ne neno to bende ma ndi na fwenyo ni bende kaka president ne neno ni kokaw gini to keti ni 207 up to 20728 nyaka wachop 2025 to gini ndi ne dhi kelo ne dhi yawo gaps kai to koro ji te nyaka ogala mashaka ji te ne dhi biro ni kare wan bende koro wabed compensated ting'eyo ni post election violence no chakore to 1992 inyalo paro wach manotimore Sondu ma okach bigi owero ni Sondu asere neko ma ji oneg Sondu joluo kagore gi jolang'o ma diere Moi after elections mane kuma wach mar post elections ochakore koro ji osebedo ka wan gi post elections kamano mochopo kuma koro nochope koro jakom ne neno ni kokete kamando ji dhi biro mang'eny koro ne gidwa ni gino bed silent emomiyo ka somo gi timinjo ka wacho ni all pending iwinjo dhi kuma wach mar all pending oganda duto mane pok oyudo chudo mapok noyudo chudo koro mane kuma gichando gima na somo ni Mario Podeo ne gin jomage koro no kete silence nyiso ni ginie ochiwo thuolo ni kata ka deponi 207 cha gin bende ginyalo donje iye ka deponi gin ka gin valid to mane omiyo no asom na stress ka wuoyo about that ni the right victims claims of right victims to right victims wuok kanyika right victims wuok nikech jogi ne gisedhi e parliament ma gichano sekal manosi wuoye makoro en gimo nego beni koro they are the right people monego beni bedo compensated kore pick from there kibiro to kani neno nani kane wuoyo nyarwa ma chia mar Kenya Human Rights to no wacho ni kata ka ging'iyo so seche moko nyalo dhi nyaka 2013 ere ka dhi 2013 because gini nde no keto no open gaps nyiso ni kata mana jo 207 still pod donjo pesa ni kanyo pesa ni gi serikal samane gibedo mane serikal o bedo piny manogo kwan kai to giketo budget supplementary budget giketo ne gi allocate 2.2 billion monego bed ni tiyo tich mar compensation I want to believe ni mano okende pesa mano keti ne chino time ka supplementary but pod budget biro koro seche moko inyalo mede e budget kaluwore ka jogi biro wuok mane omiyo nini no wacho omiyo Human Rights no wacho ni jok mane ohinyore 2017 kabiro mondo dhi ka police mondo mi ondiki kae to ging'ere ni gin ng'ageni kae to jogo timre nade gitere nying kae to gi collect data koro ginyalo collect data ma data cha bed mamalo moingo compensation ma 2.2 billion and maybe somebody would ask me what is ageta ni ng'ato mono hinyre wuo gi pesa ma kore romo nade is that in the plan mano ok podo kanya wacho gi sani lakini anyalo wuoyo about our petition nikech king'iyo our petition ne wawacho ni jo central no bedo compensated kendo no migi 410 to 410 kano migi to no migi nyaka puothe kendo udi be no gerne 410,000 410,000 koro jogi ndika no gibedo compensated to jok ma jo Nyanza be no hinyore mana ka gibe ne ginyore actually ne ginyore dier gi giwegi koro kane wahinyore kodi to ini chuli 1,410 to an tongi gi mose miya koro sama koro jok idwa miya pesa di koro mane omiyo no wacho ni jowa gi bendo chul gi mana kaka joka be no chul koro if at all the government biro follow mano to biro jogi biro chulo siling 1,400 to ka government owacho ni adwa ni warison because na se wacho ni piny ka en nagomba adwa ni warison ma endie state marwa mar economy gi sani koro kwa chulo ma to ok nyal bedo maber koro nego beni ma ni pesa manitie to wagomba kato ji winjore koro ka imiyo ji pesa ti wacho ni wamiyo ma kaluwore gi situation manitiere
You prefer that option? En go mbaka. Ji nyaka go mbaka. Anyway, kata no bed na 100,000 nyaka government explain ni ma ochiwo 100,000 kama kama. Okay. Nikech ing'eni pod wanyalo wacho ni ya ni ing'ene government seche mane wawuoyo mane gino timore dola nen siling 90, actually nen around 92. Yes. To sani dola en 120. Koro kichulo 400 koro ni gichulo as per dola makawuono. Dong mano dhi nyaka gimoro 600. Around 600, yeah. Yeah. Koro donge nyaka koro ji bed piny ma ji wuo. Onya bedo moidha ahinya. Onyalo bedo moidha ahinya. Koro serikal nyaka wach ni hapana, kaluwore situation ok wanyal miyuma, kaluwore achiel ariyo adek, koro wamiyuma. Donge ji nyaka bed mesa ma ji los. Data gi un kod ikruok mabiro yudo gi yo machalo nade, joma kwano oganda go eko ma noyudo hinyruok mondo mi kik jo ledhi moko be wuoge gini mondo wabed kod jomiluongo ni the rightful people gi. Erokamano. Data wan sama watimo compensation. Ne samane wandiko petition. Yes. Ne watiyo machiegni sana gi local administration. Koro mano ruodhi manie kor gweng. Jodong gweng, yes. Yeah. So we have a structure mar leadership ma coordinators wantiere go each and every county, that wadhi sub county, kwa sub county to wadhi location, mwadhi nyaka village level. Koro jogeri no wayudo gi ni kane gisendiko nying ka chief. Yes. Ayet kata mana coordinators gi bende ne ntiere joma nigi jogi wuok ake ne ang'ane ne wano. Koro ne yot mondo mi wa collect this data kanyakla. Man wakelo kanyakla. Masa man watimo petition. Yes. Jogi ndi 10 watero nyingi. Nyingi no sichupo malo. Nyingi ne wasetero. Ntiere ka parliament, nyingi ntiere interior. Asi no ginga manyalo biro wuok ni abende na inyera to gwetha oko or abena inyera to na inyere. Okanyalo wacho ni ojo biro wuok, lakini kata ka giwuok to one hour part no wasetimo mar submit nying. Kato ne ntiere time frame sama ne jogi no biro for public participation. Ma watie kontie kata jok mano biro sechego mane wacho ni wan no wewa ma nyingi ne kel. Kaito mwadhi kendo Nairobi magigo dhi mokale parliament. Sama no kala giche parliament. Yes. Mano endo was the end of the road ne nying manyien mane nyalo biro. Gech koro kata ana wuon okanyal medo, bokanyal golo. Okay. Gima nyalo timo, anyalo na streamline the list ni nyingi ni no rudiana mara 3. Maendi no bedo kadi 4 koro ibel achiel mano kende me nyalo timo, lakini golo nying moro gi medo okanyal. Sani koro chik osetwe uma unurito mana ne okang' minya time compensation. Gimodong en serikal mondo koro timne wan watim marwa. Koro serikal mondo dhi tim their part. Ni jogi to nosekelo nyingi lakini koro wamboro verify. To gin gi machineries ma ginyalo verify with all these people the ground. Ka giyudo ni magi endi ng'ane to winjore, ng'ane ni ok winjore, koro list ma gidhi wuok godo list cha. Mano ende mobiro dhi. Political interest chalo nade? Kupimo yamo kaka yamo sani koro dhi. Gisane anyalo wacho ni ntiere politicians machako kawo interest. To pod ka gi obiro maklia. Actually wane pod warwayo gi mondo mi gikonywa go tung'ne mondo mi government embrace gi ni fully. Nise unjo ni kata kanu wuothe kor gwenge watu samoro kata leadership mane show up ne very minimal. Ang'o mane otimore? Ok yot. Ing'eni gimoro ntiere kuom jowa. Ok ang'eyo ni ginindi to ma ok kothwa. Ni ka support ng'ato ka koro sani jowa support the current president. Migosi William Ruto. Yeah. Iyudo ka gimoro amora ma ging'eyo ni nyalo kelo nying ni oboko bed maber ok gidwane associate go. Lakini kise push makoro chopo to koro gite gidwane bigi umre. Koro gini endi ma miyo ok understand our people, our leaders. But achiel kaka Mheshimiwa Opondo Kaluma to no si wuok oko pia kendo no si chako wuoyo gini. Anyalo paro Gladys Wanga no si wuoyo gini motegno. Dr. Nyikale manotero this petition. Nitiere jok manyalo kwano. But ntiere part mag wabunge mang'eny ma pod ok dwa wuok clear e wach ni mondo mi olosie. Pod watemo ng'iso gi ni maendi
jogi endi gin e constituencies kendo gin joma ng'eny ma kiwuoyo wachgi to pot kiyud blessings mar seche mibiro manyo. Ano kada kosekalo kanyo 30 bang' saa 2 kiny dhi makawuono nyakoro mgojong wan kod twak no ero kod migosi maniluongo ni Eriko Koyugi jata yore tije migawo moko mar piny owacho manoke Uwese migawo no ero mabende chiwo hola kata kamano en jalony e weche go mag siasa kod telo makare mabende watwago ni to wasego okang' machalo nade kaka piny gwenge wabentie jogo eko ma samoro noyudo hinyruok to okang' mane ma sirikal oseketo mabiro neno ni omigi yuto mowinjore. Kapok wakawo yweyo mokwongo nyakoro mgojong ben at the right time wan e sama maber kipimo political atmosphere, kipimo niga manyien wadhi e yiero. Jatend piny owacho no osingo kane wan Bondo ni nyaka dwe mar 6 eka koro wabiro timo nade. Karomo dwe mar 6 to koro wanyalo chako chulo oganda gieki. Wan kama ber. Is the timing right? Timing mare ok rach. To maywari aneno ni wach chudo ni inyalo kawe titere politically. Gikawe inyalo ti kode e yor siasa ma ng'ato manyo godo mileage. Kendo sami the team this compensation tibo yudo ko bunge makaluo chiegni gi tegi wuok oko ni joga oko chul ni ng'ato dwaro ni mondo mi okaw odhir kore. To mana kaka notimore tielo mokwongo anyalo paro ka President Uhuru kachiel kod Prime Minister Raila Amolo ne gidhi Kisii ka gidhi miyo ji pesa Kisii. Inyalo gimomiyo rach politically a political field ni gikawo for example 1 billion to gitero Kisii to ginyiso jo Kisii ni panguru line kata wakelo pesa. Koro kidhi go kwan seche moko Kisii gi ji 10,000 te dhi go kwan tiyudo ka ng'ato wuogo siling 1,300 ka tiwe uni jo Kisii osechul gichagi biro Kisumu ichake teme kamano. Mane momiyo wan wadwaro believe e gimo bedo structured compensation. And wawacho ni kwasewinjore okudwa michungo ewi gari to igo siasa wadwaro ni ng'ato ka ng'ato manoyudo chandruok mondo mi oyud pesa ne kaka serikal ogole. En niya serikal kosekelo nying ji ni jok manitiere gi tewa dhi chulo ji 30,000 jogi endi mondo yawnegi gimiluongo ni temporary account. Kose yawnegi temporary account e bank ma serikal biro yiero bed Equity bed cooperative bed kamoro amora. Kaeto jogi iketo negi pesa gi kia account. Koseket negi pesa gi kia account kaeto gidhi e bank. Keche wabiro bedo gi list mar jok monego benini to list gi wapogo gi pa bank pa constituency ma coordinator jogi ong'eyo ni mage jok midhi chul. And then wan gi structure mar identify these people gi kaka gibiro dhi chamo pesa gi sama gibiro dhi mondo kik wakel confusion kod stampede ni e bank. Kaeto jogi dhi to ng'ato kawo pesa neni koro kwato to kete bank account mare ma kawaida personal account mane ndani mungu ko ero no kawo pesa no dhi gote mane ko ero no timo but account biro run for only 6 months. Mane kaka onego beneten. Ero kono nyamigo seri kum lero weche go kachiel kendo kaka oganda onego beni ng'eyo kaka onego beni timo gimiluongo ni compensation kata chudo ne oganda go eko bende noyudo hinyruok anyite kindego eko ma bende ne bago yiero kata bang' yiero kendo kindego eko ma agencies ne obago ng'anye pacho kaendi kane gibandho ratiro e weche go eko ma opogore. Gin weche go eko ma bende nomiyo jatend piny owacho migosi William Ruto ne ande nogo lwete piny kendo norem moko keto sei moko kuom gigo eko ma bende ne agencies chando kata ne dwaro mondo mi otim. Kata kamano Eric moko kuom weche gi pod duogo kata obedo ni agencies noringo to sani wayudo ka wantie koda post moko ma bende samoro kwang'e tiendgi. Ng'ato ne openja ni apisi kata post mar ogai mar jotend migepe en tich maduong' nang'o. Ogai mar jotend migepe ne onje ni sani owuok odhi pinje ma oko wuodheno onge ng'ama ong'e maler. Seche ma magi timre tiyo kod pes japiny. Sani bende waseyudo ni report yango ni State House osebedi kitimo ne gundo makone kod kocha kod pesa ma okuode molo kaka onego beni timo. Magi to iwach yango mana machok wakaw yie machok waduogo tileronwa ni to bende wantie okang'
ma wanyalo timo kata chopo kare giwe koma ne oganda modwa compensate gi no kedo ne ilonga ndia sadoyo wamodho pi machoko dugo. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho,
Yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Koda to koda jalony migosi Eric Oyugi mabende wapimogo kendo wakudhogo piny iwinjo ko chako kowacho ni mbaki goyo mbaka milokogo piny nyaka Mogajong wantie ka kendo wakudho piny ni to weche gieki mag narco report 10 point agenda gieki osechopo kanyo nyaka Mogajong to chudo margi osechopo level mane uwinjo kako pimo weche gieki mopogore kod chudo goeko mag jogo eko mano hinyore aiga 2007 post election violence nyaka gi thuolo ni eri masani ubro parono jende pacho ka ni kita jensi siendo dhi ndara ka gibandho moko kuom weche mabende ne gidwaro ni piny owacho ketie tim. Kinyalo paro nyaka Mogajong chien kanyo moko kuom jensi ne ywak ni jotelo gieki Eric ne gin dago ngima no ero maduong' big show live kata mana belt ma jatelo tweyo, belt makawo pesa mang'eny, wuoche ma jatelo rwako, kobed kata mana wuodhe mang'eny makoni kod kocha kod position kod post mabende ne gimire ma samoro ne onge chik. Gino pod dhi nyime bwana Eric. Ang'o ma diwache wachni? Erokamano Adoyo. Chieng' manan ka mokwongo na wacho wach moro ni about leadership. Na wacho ni jatelo makare en ng'ano endo mang'iyo oganda mar tieng' manyien mabiro, future generation. Yes. To kitiyo to okitine ini wuon. Itiyo mondo mi oganda matieng' makiny obede gi ngima maber. Yes. Moloyo manino do kawuono. To jatelo ok many joma luwe, ok many wafuasi, to wafuasi luwo tok jatelo. Yes. Ngiso ni mondo mi ibed ng'at mane gi chia kendo min ng'at man nyalo bedo maji tegemea, nyaka ibedi jatelo makare ma jopiny ema neno ni tendi ber. Yes. Kaito giluwi ma ino kilugi. To pinywa ma kawuono jino biro ni iluwogi kaluwore gi pesa. To mane dok nyisi ni wan gi telo. Yes. Kech kinyalo luwi kaluwore ni kech igonyo, mano ko nyisi ni jatelo. Ni gonyo maromo nade. Ni gonyo maromo nade. Yes. Ni jatelo inyalo bedo jatelo ma kata pesa okitigo. To jopiny biro luwi kaluwore gino endo miwacho gigo mitimo. Agendas magi. Koro jatelo en tim, telo en paro maber ma mitimo kendo michiwo ni jopiny. Sirikal ma wasebedo godo ok kata makende. Sirikende mosekalo. Ji nitiere gi paro moro ni sirikal ni koro wasedonje to en tieng' mar ogandawa mondo mi ochiem. It's our time. Yeah, it's our time to eat. Kendo mano wanene sirikal ni kata sirikal manokalo. Ka ji wacho ni en tieng'wa mondo mi wachiem. To kata kawuono na ene gazet na ujo kanu some ni jatelo mar migawo mar thieth wacho ni en kinde wa mar chiemo. Aparo ni report yango ni gindiko ji mawuok e dhod gi bura kamoro amora. Mane ndo timore nikech wa onge gi telo. Na wacho kani Afrika wantiere gi problem mar telo, waonge gi jotelo. Kaito kata mana Kenya to koro waonge gi jotelo, wan mana gi politicians. To ok nyal kawo politician ka ti expect no biro mi leadership midwaro. O deliver. Mondo deliver. Ok nyal timore. Koro en ni seche mikawo minister mondo mi ket jatend migawo mondo mi ket no rit migawo. Mokwongo kete kaluwore gino endo molonye. Yes. Nikech kosomo ne somo weche mag thieth, kete mondo mi ene mobed kanyo, koro wuoyo tam mar thieth, kendo ng'e problem ma affect joma jotuo kaachiel kod jogo endo matayo jotuo. Kik wakaka ng'ato ni koro ministers ni ng'ane bed ka ni konyago campaign. Nyaka wabed gi boundary mar osiep to kod mar tich. Manende gi mwalak. To nikech en time maro mar chiemo,
ng'ato nowacho ni nikech ne wan jok mane ne wan wasumbni. Yes. Koro paro mar misumba cha pok owuok e wiwa. Miyo kadiang'o miwa kamoro matin. To wadwaro mondo mi wakaw piyo piyo. Wayudhe. Kaeto wakaw 1, 2, 3, 4 emo miyo jopiny, to 5, 6 kaeto 6 emo wadiro ne jopiny. To modong' koro ibedo ng'ama nyang'ande. Kaeto koro gige te koro iketo obedo ing'onda gi mwandu jopiny. Yes. Maendi e paro ma wan godo mamiyo ok wanya dongore. To ok en Kaluo kende, ok en Kalang'o kende, en kamoro amora e Kenya. Nikech dhier omako ji. I would ask you, Eric, for example, Komar Ogai mar jotend migepe kata Prime Minister kata I don't know whether they're calling how they're calling it. Ne gin gi paro moro ni ne giparo ni ne ginyalo biro gi kom mar Prime Minister. Kata ne gi prepare ji psychologically ni wanyalo bedo referendum kata wadhi bedo gi kom mar Prime Minister. To sama ne broad-based obiro to ne chuno ni nyaka koro Migosi Mudavadi nyaka beda serikal. To ni manyo position kuminyalo kete nikech nosiketi nyene jatend migepe te no chalo ka Prime Minister. Koro manyo kuminyalo kete. Koro en mogayo jotend. Inyalo paro ni ne entiere Foreign Affairs. Koro itemo mondo mi manyi kuminyalo kete to ne tamo ji. Koro omiyo ne gibiro magilande position mantiere. Nena gima nori ni mondo mi odonji, but ok en constitutional but politically to nyalo donjo. Politically it may be right. Yeah. Constitutionally wrong. Wrong. And mane omi winjo ka jakom no chungi gi constitution. Ni madiere moro no wacho weche moko matek ma ji ne ok understand. Ni kata mana local administrations go konego be ni bedo nikech gionge katiba. No chako wacho ni kata mana CDF konego ni bedo ono konego be ni MPs mulo nikech mane ndok tich mar MPs. Wach CDF manye kelo wacho. Koro katiba ni ber. To koluwe malong'o kako nego be ne luwe. Actually kang'iyo katiba ni aneno ni katiba ni nokete mondo mine wadu away with wastes. Okay. Makiluwe tiyudo ni pesa madhi oko masambla gi ne ok dhi bedo gimoro amora onego be ni nitiere within the constitution. To nikech jatelo manitiere kata jotelo mabedo gi ero gik magiduogo korgi. Iyudo ka gi ketho katiba kuom soyo gik moko winjore mondo mi giket jogi moko mondo winj maber oko mar chik to gitiyo gi executive power. Kaeto gino dhi adhi mbele. To mane momiyo wasebedo problem. Matero kanyeri kwang'iyo lweny mane jenzi zogoyo kuma ne giwuoke kod ng'wech iparo ni kawadek wadog kanyo. Nitiere possibility ni pot kwadog kanyo. To seche moko ba wacho ni seche moko president manyalo biro bedo after ma kata mar ariyo tok ma nyalo biro bedo gi problem. Tano. Nikech kiyudo piny manigi gowi ni sani kado ko wuoyi wach mar Singapore. Kendo waketo agulu midwa manyo godo $5 trillion mondo mi olos godo piny Kenya. Mondo mi wadhi wayud pesa ni nitiere gik moko manyaka ng'adi, nitiere kuonde manyaka many pesa ne yore duto te mondo mi ang' yude. Kata gowi moko modhi okaw nyaka chudi pono matin mondo keti. Kaeto gowi mar Kenya pod obiro chung'. Sani wantiere gi 12 trillion. To 12 trillion ni wachulo almost 2.2 trillion in a year. Yes, 2.2? Hapa ni 2.2 trillion. Okay. King'iyo kaka gini chule to kod kako medore, aneni gowi ni medore. Kato be ni wachulo to wamedo. Jatend piny wacho no wacho ka en bondo ni wachopo kinde go eko makoro wadwa tiyo gi mawango. Okikol. Ko nyalo bedo ng'at mawacho to timo. To deber. To ko nyalo bedo no wacho to kotim gima wacho. Tadwa na isi ni JUSTUS. Asebedo piny kang'iyo kaka Kenya ni ringo. Yes. Tasefwenyo ni Kenya nigi pesa. Kendo wanyalo timo gigi. Mwaolo gi kusumana meko. We mall pesa mani wago ane kwan. Nyaka ne wachak Januari nyaka kawuono. President osiwuotho marom nade e piny Kenya ka kende. Obiro. To dongo bende obiro ka ndita 29 entiere
nine nyaka mochako chako gi Western mowuothi modhi nyaka Kisii mane 29. Samo biro no dong owacho ni ka ndi aidi waseto million kia 25 kia ni mind madhitem pesa mewacho gi trebe gintiere within the budget. That's what I wonder. Nyocha kane all the Kapsabet boys. To masira moro no. Ma nyithindo ne wuok kadhi Shangilia to nyithindo hinyore. From nowhere ogolo single million abich. Be nitiere budget? I wonder. To pesa mobedo motengi ne State House en pesa di. Kawuono naneno ka Vice President wacho no dwaro 18 billion. Ni pesa mancho miye osurumo. Odwaro 18 for billion. Innovation or no wacho no office. Office onge mabedo ni innovated donge office cha en nini gacha onge mabedo ni innovated gacha. But odwaro marano office. Niso ni pesa mokwongo cha nosurumo. To kane osebedo kane oji osebedo piny ka koro sani timo budget. Nigo budget ni higani wadwaro makama kama to mind idhi timo gima kama dong obedo allocated kendo obedo budgeted maber gik monego bene timo. To pesa ni kapok wachako choe budget oserumo kendo idwaro moro kendo B ok en mi billion. Yeah, billion. Kendo en 1.8 from the pocket of the taxpayers. Yeah. Koro mano nyalo nyisi ni plan kaka itrembo gik moko ok tim gi yo maber. Sechego to pidaro ji Nairobi. Sechego to apeyni ok ber. Sechego onego beni compensate victims. Sechego onego beni gik mang'eny. Koro gima nyalo wacho e Kenya ka ni we lack priority. Wakoso priority marwa gik monego beni kete tim ok watim to wadhi ne gik moko onego beni itim. Nyiso ni wantiere gi primary agenda monego beni timo gi mokwongo short term and long term. Koro wan wachako gi malo kar mondo wachage piny. Ichako gero gorofa tichako gi Linton malo kapok iketo mise piny. Koro nego wadhi e mise. Wache keto mise ni motegno to wabiro bedo ni wayudo gini right. To na wacho ka last time ni seche mane Kenya ichako our forefathers ne wachako ne gichako kage wacho ni wan gi weche adek monego bed ni bedo mise ma Kenya. Namba 1 ni mondo mi wakedi kod dhier. Dhier ni no pogne ya. Nyithindo dhi sikul. Nyiso education nyaka wahakikisha nyaka mi priorities. Namba 2 en thieth. Osiptende wa. Matters health. Yeah. Kata namba 3 en wach chiemo kaka jo wanyalo chiemo. Food security. Mane ndemo miyo Kenya noket ni en kar agricultural hub. Koro weche adek gi ok wanyal luwogi. Manyaka sani kidhi e hospital to kwayudo yath. Iyudo ka pesa pod lal mag SHA. Pesa mikia ni no lal. Was it 11 billion? Yeah, 11 billion ma pod ipenjo ni ma no lal na. Iyudo ka jo tiche jo doctors pod ng'anyo. Sikul e Kenya ka kumwachope kawuono ni osiepa. Ok onego bed ni wachulo pesa mar primary, ok onego bed ni chulo secondary. Kata mana university ema koro onego bed ni chiwo bursary matin. To en beno onego bed ni bedo free. Nikech kaluwore gima ni e Kenya ka oromo chulo primary and secondary. To mara dwa confirm ka wacho ni. Yes. Pesa mwachiwo ma MPs ringo godo mar ninicha. Mar bursary. Michiwo godo bursary NGCDF. Yes. Dongi chiwe 110 million. Pesa di 110. Pesa di madhin education. Get 60%. Okay. The education. Koro pesa modong onego beni timo gero classes. Other projects. Koro gola na 60% mar pesa ni per constituencies. Kao pesa moro mar governors ninicha bursary cha nyuandka. Kao mar president nyuandka. Kao gige tete ketgie coffers achiel. Kaito inyiso jo Equity ni wang'eyo ni un gi wings to fly mind to mar to wakwayo ni mondo gini wakete kofa achiel. Okay. Kaito jo KCB bende gi mari family bank bende gi mari to kod well wishers to waketo gini agula achiel. To wanyiso jogi ni ja Equity nani mosebedo karane jatelo mar Equity cha. Yes. Osebedo koran gini
wangiso matino duoro tieno in KCB bianeka tiketo jolony ji moko apar tiwacho ni koro wadwaro ni uran this coffers mondo wakikisha ni sikul ka sikul nigal pesa obedo pesa no bedo allocated a school ka sikul as per the number of all the students mantiere each and every school. Ibiro yudo ka pesa ni biro dhi e sikul ka sikul madong e this coffer. To mane ndango moko dwa timo nikech jatelo ng'eyo maber ni kapuonjo nyathi to kiny nyathini biro golo e koma. Mamane do bad leadership. And now President Benowacho ni we are going to cut our cost mwaneni wa timonade. We don't budget for corruption. Kenya ka you budget for corruption? Ok budget for corruption, but corruption don't automatically. To chakore from the state. Ingene nitiere gik moko miluongo ni donge kitimo budget kata mana ka te wacho ni wan gi millions gin gigo endo ma nyalo biro emergency mena mabalang moro nyaka bedi kore balang no mane corruption. It should not be there. Donge gimoro monego beni keto lakini ka koro ne dwaro ni mondo nyiew bugni is 150. Yes. Tisika bugni iketo ni bugni inyiew 250. Pesa modongo wiye ne the 100 bob na bitimo. Mano corruption. Ngose donjo. To mane gima jowa timo koni kod kocha. Ana wacho na ni mentality mar Africans mag nyakwa gik moko ni ane monego be na bedo go moingo jomoko. Gini onego be ni bedo gima onge. What is it that will cost Kenya or it would cost Kenyans ang'o mondo be lock this narrative? Adwa kelo ginende e yo machielo nikech anasomo weche mag telo. Tanyalo wacho ni it's a change of mind. Okay. From which angle? Change more From of which mind. People? The Bible kisomo to wacho ni do not be conformed but be transformed by the renewal of your mind. Okay. To gini endi biro lokore ka wan gi a true leader as a president. How do you know that? A true leader you can see. You can see. A leader en ng'ano endo ma ok odwar corruption. Is a truthful man. Is a man of integrity. You guys didn't love the truthful man. Yeah, no, I'm not talking about you know inyalo bedo ni wacha dieri lakini en adieri mar looseness. Actually he was self-proclaimed truthful man. Yeah. So there is a true leader. This guy was born a leader. En ng'at ma kineno kaka loso to wechege en consistency gi mowacho. En ng'ano endo ma kineno kata kaka otiyo to tiyo gi a lot of awareness kendo otiyo gi a lot of transparency. Odwaro ni gik moko timre e yo maler. Once ne wasiyudo a leader, a true leader, mane gi Kenya at heart. Mowacho ni Kenya ni to mind Kenya omonge Kenya machielo. And that true leader inyalo neno Raila Odinga. Was in Raila? Yeah, he was a true leader. A president that never became. He was a good man, but did not be president. I believe in Kenya, songo mbele. So because Kenya, the corruption, the kind of people want go, ne ginyala yie ne mondo mi ascend to power. Ne ginyalo timo everything mondo gigage out. But that was a true leader. Madino wayodi, do not go Kenya atua. To kwa nyalo yudo any kind of a leader, manage such qualities, kata mana only 50% kende, to Kenya nyalo got ka. But manoni kare Eric, and maybe as another question mangato nyalo penjire ni the cost of our elections gisane wadonjo liero mondo waye omanya ne whoever you are calling the true leader. What do you count to the cost of our election? Kiwe kata ma IBC sani koro manyo billion moktin ne 4.2 and then kidwa bedo mjumbe gisane, what do you think you must just part away with? Last elections kane itimo elections anyalo paro jatelo mane bet kadwaro ngodo matin per day in a constituency no wacho ni nyaka ibed gi 10 million for a constituency. What are you doing with it? Mano ngiso why can't you build road for your people so that they elect you? Koro kiketo 10 million. Why can't you do water? Ingeni mind ko kidwaro kom. Eric, why can't you educate people? Man, that's where the problem is.
because ji osedhi ochopo japiny ma wegi osedhi chopo niya nyiche ane gari kadhi wasit Siaya to ji go mbaka to ng'ato wacha kendo insist ni an jatelo kadwaro mbucha to gola dala na gi siling 1,000 gik moda wacho nago ng'ato no osewachona nyako miya siling 1,000 to kendo 1,000 ne ok ochuno automatically nadhi miye ombulu ombulu tane mang'eyo to nyako miya 1,000 koro jopiny keto jok madwaro kombe akirikiki to gine me ikelo this problem jopiny gi wegi ni ka jatelo biro gonywa piyo weche miwacho go wasiwinjo kendo wang'eyo wadhi miyo ombulu tiekri kodwa ka timiyo 1,000 ichake dhi riedo kama chielo koro okwan joma principle to mane ne momiyo walak leaders to wayiero Piolo Lumumba diere mono wacho ni jok monego beni telo nitiere puothe puro kendo gibeto ne ji to jok monego beni beto ne ji ni e parliament ema yalo nikech ang'o jopiny weyo jatelo maber nikech onge pesa to dhi yiero jamaranda ni mondo dhi otelo kato o expect ni kiny gik moko bede Kenya kako winjore to mane problem ni ikele gi japiny wuon ke japiny okia gimodwaro enoneno miye pesa ne kawuono ocham to dhigo to weyo jatelo mowinjore monego beni loso ne gik moko. What would be your word to Uganda wa kinde giki mabende wacho moyiero kapok waluge kendo watieke Okinyi ni market kod maendi? Yiena mondo miya wach moro kapok awacho Uganda wa. Exactly. Ne nitiere America to piny mar America ne nitiere gi ywaruok gi piny mar piny adepare so jogi endi ne gin gi ywaruok ni gidwa dhi e chieng gidwa dhi e dwe. Okay. Koro ja America wacho ni apana ere kaka unyalo dhi e dwe kapok wadhi e dwe. Koro ja America odhi omanyo ng'at ma soja manyalo tero gi e dwe to explore. Yeah. Kaito joka ka bodhi omanyo ng'atgi their star. Jogi endi odhi ja America odhi oyudo ka gidhi joko sioro jogi dwe ng'atgi achiel to ka ja America embedhi to yudo ka ng'ache nitie koro America wacho ni waoro ng'at we dwe joka bo wacho ni waoro ng'at we dwe koro ka gichopo to gimosore to ng'acha mose gi dhoge to ng'ani bi chak duoko gi dhoge to wacho ni to kwani dana woro ni okin ng'atwa ni ineno ka wane piny kuma ne wantiere cha to ne an ja America. Okay. Lakini sane koro waromo kodi kama koro wach mar America koro waketo ka waketa aside waketa side koro wan kara wayudo ni wan joka ng'ata achiel wan jopiny achiel koro wawach dhowa. Yes. Iwinja? Yes. Mane endo kela e wach achiel ni nyaka wabedi joluo. Okay. Wanyalo bedo ni wan e political parties mang'eny wanyalo bedo ni wan tiere kidieny mopogore opogore wanyalo bedo ni wa support president jomoko support jomamoko lakini the fact ni wan joluo ka waromo to nego beno wawach weche mag that remains the facts. Akelo wachno kamane ndi nikech wach achiel ma. Yes. Kawuono wan gi chandruok kendo waneno kendo gino ndo mako chunya kaneno ka jaduong' mosiepwa kendo jatendwa miluongo ni Rafael Tuju. Yes. Kawuono ideyo piny diere moro igni moko 3 mosekalo 4 mosekalo ne wan gi forum mar Luo professionals to kane ji obedo piny koro jo professionals ne wuoyo to nitiere wuod Siaya manochung' to pacho niya un jo Luo professionals ketna uru kawuono ka endi siling 1 billion ng'ama nigi 1 billion ne onge ketna uru 100,000 kanye mane yude million to beni yudo gina maji 1 million ne yudo jamatin 100,000 kama ko ji ne chunge masanja mano ne nyiso ne ya ni Kenya in terms of money juluo wan chien to ntiere nonro moro mano wuok mana afwenyo ni nyiso wani kata jokuria go joluo gi pesa. Okay. Yeah, ntiere nonro mano wuok ma joluo no ketna kier namba kiena aboru
ni nyaka jok ma penjo jo geriam iluongo ni jo geriam kuma Kanzeden not Kanzeden nyako mane nini nitiera ati dier Nairobi ka ende kidhi Mombasa ni joka kawo ingo gi pesa jok machalo jo Masai ni gingo gi pesa wan joluo to kane wuodwa ni ne waseyudo ni kare Nyasaye nogwedhe ma en gi property ma worth 2.2 billion hotel maduong' kendo gi low maduong' mano oyudo kaeto ok ni otamore chulo oyie chudo to koro chopo ni koro ng'ato dhi okawo puothe ne kawo lopene kaeto inyisi ni koro kata chudo no koro kinya chudo in koro no se to kata court order onge kuma no goyo court bende onge timai gini inde yoro yoma gini ende na wacho ni wan kako ganda mag luo it's high time we stand with our own. Okay. Nyalo bedo ni ne waonge kod siasa. The Kikuyus would have. Yeah, sani jo Kikuyu ne nitie dinosewuok. Ka Jimmy Wanjigi ne gima kamano omako. Jakom no dhi olorre kod strong room. Kendo ne o solve that problem. It's high time for us also to stand with our own. Ma anybody manyalo luongo ni wuod luo kata kani en pay bill to tujo mi wat pay bill mondo mi pesa ni mondo kete mondo mi otiekre gi joga. Ase joka Kenyans wacho no. Ok wanyal yie ni mondo wuodwa mano otiyo matek mano ochopo kuma ochopeni ni mondo mi property cha odhi kato dhi lwet jomoko to wawuoyo kendo wacho ni wan e broad base. Gima koro okela e penjo ni broad based ben real. Okay. Ben real ka gima kama cha timore. Nikech onge kaka geche mag police prabich nyalo dhi e dala ng'at achiel ni manyo ng'at achiel kende to ben kanyo to ok maki to ni en kik odonj kanyo. Why? Geche ge nowuok kanyo, police go kanyo. Ka government okie kuma jogo ae. The government should come out very clear. Mondo ginyiswa ni ma ndiye gima wadwaro. To ka en property mar Tuju, to koro sani property ni koro en mar Luo, ok en mar Tuju. Okay. Yeah, koro en girwa. Koro bedo tribal. Yeah, koro en girwa nyaka nyiswa ni girwa ne gidwa tero kanye. Gir Tuju ni wabiro kawe obed gir Luo koro obed kata kaka Ofafa. Nikech mago endo are the properties mag Luos ma joluo mona osewuok koro ok wanyalo weya wagige Luo mondo dhi nikech gimedo wabedo dhier. Jok mano ndi kaja gin nyithind Luo gidhi wamedo dhier nikech joka koseriembe kacha onge kuma gibiro tiye. Koro nyaka wa protect kuonde ma jowa tiye. Koro serikal ka watiyo to watiga dieri to kik wabed ni watiyo koni to koni ndi to ginyo. Sani be podine no ka wantie kod duol ma wantie kod atundi ma samoro nyalo ting'o duondgi ma uwo e weche maket kod mago. Ok ni waonge kodgi. To mane momiyo na wacho ni wabed gi telo makare. Adwa challenge my father and my elder, my party leader, Jaduong' Oburu Odinga. This is the time mondo mi show leadership. Dhi okatuju idhi bed gi tuju kachacha. Makati bedo na gisienda ni penya ko magaja. Bed kanyo kiwuogi madho gi choyawo. Kiseni yeto donji e kuyucho. Bed kod tuju magicho duogi. Nikech wadwaro leadership. Wadwaro mondo gigi ndo duogi. To wadwaro ni ok mar tuju kende gigo sebedo katemore. Ano Raila would have done that. Yeah, kendo sani Raila inoseti mane omiyo na naero gimoro chieng' moro ne giwacho ka jundet ne wacho. Ni kidwaro gimoni to wabiro refer gima Raila no wacho. Archives nitie. To kendo wang'iyo ni Raila dino otimo ang'o ka dino obedi. Mano ende gimonego beni koro watimo. Nyaka wachungi achiel kuomwa e yor adieri to ka en gowi to gowi to chul lakini kawe yor mecho to kanyo to okonego. Yor ngenge. Mano okonego wayie. Mano okonego wayie. Point home apani mano nitie kare migosi Eric kendo thuole makoro di ma wawang'wa. Katieko to ing'eni obedo ni lony be nitie to kod tije mwatiyogo weche mag din gi ok wawe. Kidwa ni bed dichuo maber kata ng'ama ber kik ibed abeda ni in kata mana kumi makori mileme onge. Adwa kawo thuolo ni mondo mi arwak jowa te ma Kisumo tarik 15 e Nyamasaria Pefa Church. Wabiro bedo gi medical camp manono thieth manono e ground mar kanisa. Koro akwayo ji te ma Kisumo manigi tuoche mopogore opogore mondo mi wawuogi mondo mi wabi Nyamasaria
Pefa Church mondo mi wayud ong'i gowa picha wang'e gik machando wa dendwa kendo wabiro bedo gi yedhe nitiere dakteche nitiere molony mabiro konyowa e thieth. Kaeto kendo nitiere jolony maka en wach mar counseling ibiro timni, kaeto kendo tokeno wabiro bedo gi seminar makoro inyalo puonji godo weche kaka inyalo dak. Bende koro en gima itimo nono biya mondo mi opuonji, kaeto tok puonjno bende gimo matin manitiere ibiro chamo mondo iyi omakre maber kaeto jidhi kaeto koro kata kidhi koro yudo puonj manono ichake yudo thieth kaeto bende chake ichamo gimoro. Koro akwayo ni jowa duto te manyata joma Nyamasaria te nyaka Rabuor biuru mondo mi wayud thieth mondo mi dendwa obed maber. Erokamano, ang'e ni wadhi keto nigo e lendo e yono maber molo kaka ikete no. Wadhi yudo thuolo mondo watimnwa good record mondo mi jokanyanam mondo mi ginyalo winjo ni nitie chenro mabiro bedo tarik 15. Ing'e ni wach tarik 15 mang'iyo tarik kanyo ka tarik 16. Dwe manyien. Erokamano. Pod wan kod thuolo. Dwe manyien. Pod wan kod thuolo. Eric, wach ni mogik ne oganda jokanyanam kwatieko eka wachan negi chenro mabiro mbele kanyo. Oganda jokanyanam akwayo ni en diere mar koth kendo kodhe ni osebedo ka timono marach. Ang'eyo ni nitiere jowa ma kaka Kobala masani ne pi oseywero kendo nam no yudo ka no osodo joma Waambla. Akwayo ni mondo mi kik wariti wadhi uru kuonde ng'awre gi malo kendo seche mwawuotho to kik wawuotho kwaneno koth biro to waikisha ni wantiere kuonde mowinjore. Kik waket sani nyithindo mondo wuothe e pi nikech polo bende nyalo itimo marach. Koro wakauru precautions mondo mi wakisha ni jowa ni safe kinde mag koth kama. Namba 2, akwayo ni mondo mi joma masani go siasa kik wati gi kijendo maricho e seche mo siasa ni igoyo ni chaneno ka ji group ni wan joka ng'ane obed siasa mar mbola obed siasa maber makata kinyi siasa rumo ji mosore to ji duogo to kik obed mar chwero remo kik ji negre e wach mar siasa nikech ng'ata achiel mabiro tele seche saa achiel onge telo mibiro tele gi ji ariyo seche saa achiel. Koro akwayo ni mondo mi waerre wabed kaka oganda to ket mi bed luo bed namba 1. Kik waketi gimoro na luo mobed gana namba 1 kineno wadu to ng'eni mano wadu, ng'eni mano nyaminu, ng'eni mano yuori, mano wuonu. Koro waerre kendo wabed gimoro achiel to wadonjre weche manyalo konyowa kendo wadhi uru mbele ka jok oganda. Dago sekal kanya 12 bang' saa 3 okinyi niri kata nyango makawuono nyakore mga jwang mana kiwinjo ka wendo na migosi Eric wacho kanyo ni wabedo tuch achiel kaka oganda waere uru kaka oganda watim gigwa kanyakla. Lakini neno ka wadu kalo monge nyuka momadho to in gi nyuka pogne wadu nyuka tim nade omadho. Wabed jogo komoere era mamuma wacho wabedo joka ng'ato dhier mako wadu betinde nyaka monia mona nindo ineni tinyalo go chandri nade mondo mi reso wadu kanti achiel 2 3 mabende gi kale kaka pile Kala TV Sulwe Mokinyi wakelo ni twak makoni kod kocha man go mami puonje weche go pogore gi bedo weche mag siasa, weche mag ohala, weche mag dongruok kanyakla koda weche go mag thieth gund weche go eko ma opogore. Nyasaye kuriti mochako rita wachako warad kendo odiochieng' makiny chieng' tich ariyo weche go eko mopogore mabende owuok koni kod kocha. Kata kamano nyaka ing'e ni Kala TV pod wangirore wantie kod odiochieng' ero mangima. Weche manyien biro kanyo saa 7 nyango makawuono, saa 10 odhiambo makawuono, saa 1 kanyakla koda saa 3 otieno kanyakla koda chenro mamoko buora bende waseketo ni elai. Wach moro amora kumbuch nyakore mga jwang to wantie kod wabro ni wakelo nigo kako timore ng'amotime kun motimre kod saa ma otimre. Iluonga ni Justus Adoyo watieke kanyo elo nyawadwa Brenda Genyo. Piny koro tauru gi mare emomiyo